Loso kapuoyo nyakoro mgajuang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni bes. Yawan. Machini kendo nyakoro moge juang en mor marani podi kete karaka chenro dhi nyime chenro mar upenyo kiny makono ka waranga achiel gigo matimore konde mopogore to pod wantiere maling'ling nek mar Albert Omondo Juang japuonj ma jahiga 31 mane osan kendo no wito ngimane mano ete sendo bila mano ma Central County ma Nairobi karkae yana mondo medhi county ma Kisumu setho kumu machiegni kendo ka wantiere kodi ka achiel inya mana lero nwa ni to gin gik mage miwinjo kanyo ka jotelo osebedo kae kalose kendo gimedo mana wacho en ni jotelo dwani jotendo bila mondo mi ogwe tao kata giwuogi apis ipana ng'o mi oteka ahinya ne jotelo giwuok karka kata kar mondo mi IG okaw chike lwete to tigi teko ma intiere godo mondo mi ochiw siem ne jogo mane tiyo godo machiegni ahinya machiel kuomgi kochopo nyoro gima ne nitie kanyo kowacho en ni anabedo thenge okawuok apisa bedo mana tenge matin sir ero kamano Cleophas gima timre en ni ng'ato king'iyo katiba wa kobedo accused ni nitiere gimotimo mok ni eyo makare to nitiere gimiluongo ni presumption of innocence until ng'ato bed proven guilty. Ni kata kapo ni ng'ato nyalo wacho ni ng'ani otimo gima kama to ok iwach ni ng'ano timo adier. Doho ema nyaka bet piny, doho ema nyaka ng'i evidence, doho ema nyaka ng'i gigi duto kaito doho nyalo wacho ni gini en adier kata ok en adier. Nitiere chike kata case laws mosebedo Kenya kama wacho ni suspicion no matter how strong ok nyal bedo basis ma iwacho godo ni ng'ani otimo makosa. Gima bedo basis ma iwacho ni ng'ato otimo godo makosa en ka evidence oseketi, evidence obedo interrogated, evidence no kosebedo interrogated openj ji penjo kaito doho bet piny to wacho ni ng'ani okoso kata ng'ani ok okoso. Ka wacho kamano en ni ka depo ni Kenya waka kinde ka ng'ato obedo accused of something to ji resign kata gwetao onge ng'ama nyalo bedo ni holde ni public office, onge ng'ama nyalo bedo ni holde ni private office, onge ng'ama nyalo timo tich mora mora nikech piny karu pile ng'ani notimo ma ng'ani notimo ma ng'ani notimo ma. So aparo niya ka wadwa kao that direction ni any accusation amia accusation ka ng'ato wach ni ng'ani depo ni notimo kama to ng'ato gwetao we are going to be setting a very bad precedent nikech okwami investigative agencies wa thuolo mondo gi conduct investigation mondo gi take investigation no mondo wang'e ni en adier ni ng'ani otimo kata ok otimo. So the best kata the rational step ma ng'ato nyalo kao en stepping aside ni oyo iwacho ni atimo gima kama to kinde ma investigation timre kinde ma nonro timre we awuogi office we atim gimoro oko. Mani seneno ka timre kata ka governors obedo accused of corruption gik makamagi. Justice Ngugi no wacho ni seche mibedo accused kama ok oningo bedi donjo ofisi, oningo bedi bedo kando kendo kitim gik mora manyalo miyo interfere gi investigation. Ano kayie gi joma wacho ni oningo bedi lagach. Yes. Rosela kanyo bila onge gimoro ni gi step aside. Ubila onego bed ni resign. Gima timore nyaka sani poko wuok apise adieri nikech ng'ama donjo apise mano Patrick Tito mabedo osebedo Nyanza kuom kinde malach iwacho ni sani kabiro kao kare to mabedo ni assistant mar deputy IG kama nitiere karkae. Chik mani moyie ne state officer step aside kako wacho sir kiwinjo mano ongiswa ni en chik mane ma wacho ni ongiswa ni en chik mane ma wacho ni ka state officer obedo accused to resign. Embo ongiswa chik no. Ibro yudo ni onge chik ma wacho ni ka state officer obedo accused of any act or omission ndiye chik ma wacho ni they are supposed to resign. Otam no chik. There is no law like that. Nyaka wabed jok ma wacho adier. En ni office ma ji tiyo tije ma ji timo. Nitiere weche mang'eny ma seche moko wuoga e office. Ng'ato nyalo kata biro to hangoni. Do you resign? Ni ng'ato hangoni mana nikech ng'ato no wacho ni ng'ani otimo makosa.
That should not be the case. Gimoningo beni timo, any you step aside, you walk tenge, tiwacho ni koro, tijani, wera godo. Where investigations or team. It is only upon investigations were conducted, report igolo, tiwacho ni investigations mane watimo, ngani okoso, kata ngani okokoso. But kwa kao trajectory, marni ngato ko bedo accused of any act or omission. Tongano ningo benio resign. I don't think mane the election modwaro ni wakao kaka Kenya. Nikech erikara the place of investigation. Ere the place of listening to the other party. Wakili osiepa no bro ngisi nite gimono milongo ni au de alteram patem. Ni ngato ko be accused of anything. Imi yetuolo monembo winje oje defend kaito wachi ni anto korka kora nen kama. Bang mano ko kinyalo bet pinti wacho ni okoso kata okokoso. Seth, erokamano wakili ni kae nigi duoko. So nyaka wa winje investigation mondo wa winje ni. The problem go adwa maniki somo ni anigi molongo ni narrow interpretation of the law with the tremendous respect to Seth. Seth adwa ni this give me Leadership and Integrity Act. Adwa ni this section 42 subsection 7. Kia kanyo ti this katiba article 245 sub article 7. Seth ichaki uogi this National Police Service Act. Iwinja mondi ngene chik oyiene ngata ko wacho ni gima koro iwacho na timo ni ananeno ko omoma gima nyalo timo en an koro we a resign to resignation okoulo ni resign mana koyudi gi ketho inyalo bedo ni ituo kata inyalo wacho ni idwa dhi medori e tiegruok uyieni mondo resign. Kata iyudo tich machielo uyieni mondo resign. E chike mineno awacho sama biro kao kada bo joneno wagi a lot of legalese because jomoko wan gidebe maneno but mating eni chik oyiene ngato gwetao ini wuon kata mana employees kata mana in ka inyalo wacho ni ato koro ada gwetao awuok real media adhi kumachielo because koko yiene gwetao teneni do owuono se wacho ni it is slavery. Iwinjo employee yiene gwetao anytime odwaro to onge employee moyiene na step aside gimolo chik ni mischief penjuruok en ya kineno boke mar lagat wacho ni a handover duty ne ngama chielo mano ketho mokwongo. Ketho mar ariyo ni kunyalo dwara to antie machiegni mano ketho mar ariyo. En ketho nango kado bedo suspended ibedo suspended gi terms of suspension inyise ni wasuspendi mokwongo na ni kik iriwe office. Mar ariyo kik contact ngama kama Seth owuon or site case man mumi ngugi mobi wa celebrate ahinya especially seche mimiyo jok moyudi gi ketho mag mibadhi imiyo gi terms mag bond do owuone ma set terms ne ok ni ngat magwetao ngat ma step aside ema chiwo terms ge mag wuog office ni a handover duty. Penjruok maduong' ni ngama no neno seche malagat ne handover duty beno tangno in terms of accountability and transparency. Ogodingo bedo wadhi weche mag presumption innocence ma gik mosebedo ka inyowa nikech kit kana wacho ni demokrasia molony nitiere pinje makata ka ajali oyudore to cabinet secretary kata minister machon mar transport gweta osetimore pinje mang'eny kata mana gach reru ogore piny to minister mar idarano ogwetao kamano iwinjo koro mage gik mwadwoko chien as a country ni wan waoye ndere to kwaneni to gimoluongo ni the concept of governance ere kaka accountability gi responsibility wuok saming'e ni ini koso ini wuon okoningo beno wariti no nyise ne gwetao ino wuono ningo beni interrogate conscience mari to wacho ni anto koro we agwetao monda weyo mondo nondo dhi bel nikech gima duong' any seche ma step aside kata seche ma inti kacha ibo interfere gi investigations kamano seche ma ina achech okibiyie ni noni matut mondi cover up
kamano wakili kendo mandok mageni bende wadhi thuolo kanyo mano kwa sudo sethango dugire studio ma Kisumu bangi studio ma Nairobi kan ka koda Kennedy Ondiek en wich teko mar jo Kenya modonyo nyaka jotelo telo makare kod mise magero telo makare ka kondike bende e penchike mapacho kama tayo kaka jatelo nego bende bede apisi ang'o mobedo matek ahinya makiwinjo kata weche mag stepping aside mane trend nyoro kumora mora o step aside koso resign ang'o mobedo matek ahinya ne jotelo mar mondo mi okaw ting margi ochakore kodwa kwase pogo jomoko ne jotelo jomoko jo siasa jomoko jo kedo ne ratiro mag oganda jomoko jo kiango to gi jomoko be jorodh wach kaka ineno koro Seth rodhe Kisumu to ok understand ge ko wacho ni onge chik onge gimoro amora manyalo timore ma onge chik emomiyo kiyiena to wacha ni dholuo maler wache ni rodho wach nikech wakili omiye chike mang'eny but we are made achiel for the sake of reading awinjo ko nyalo somo gik moko awinjo ko ng'eyo part mag law moko matin one as lawyers we understand the thing mitimo niya any action mobedo taken by an officer of a state is guided by law onge any action unless it is a misaction or omission makbedo an act ma is charged by law ma king'io article 23 biro explain ochak somo article 23 to kidhi nyaka bigi ni gote then omed gi 148 on top of 141 134 245 mimage so that o understand gigi ni jingeni ya kidhi wacho presumption of innocence article 50 no keti kaluore niya ni nitie jok mane bedo charged ne bedo arrested and detained and charged emomiyo koro that article to nokel kendo gi article 24 constitution manokelo right of habeas corpus manyiso ni komaki tibedo introduced into court dog koro gik manoketo life ubedo inalienable right moko in Kenya kan gen jalo machon inyalo maki makati goi makiti bedo detained without being presented in court in fact tinde kada detention incommunicado moro mineni ibedo detained jo jalo wokia kumibedo detained ngaminya wuego ngeni should not happen koro miyo wadwa Seth we understand ni nitie different levels mabeji ikia gimo protect samoro maybe someone debate kama jomoko debate ka ge defend maybe a system must fail the system my President William Ruto has failed in fact it should begin with the president because the president himself cannot instruct the IG to leave office instead in fact this stepping aside is not there and in fact manakaka kilo kete makle onge gimoro ni step aside you in fact in disciplinary force you are summoned and then a disciplinary action is taken. If he made an instruction to police officers, mondo dio mark ngacha, mokongo that is wrong. Okinya chiu instruction, mondo ngato bed arrested without an OB, mobedo investigated because ikwangi reporter matter, the matter bedo investigated. The ODPP neno nyalo luongo ngacha mondo dadoge mondo ngintito. Gimo bedo accused of ni. Be gin gi reason moro momiyo winjo maki and then bange ichiwo warrant of arrest okay na an arbitrary arrest and then adwa medo gimoro achiel ni article 50 mineno wacho presumption of innocence inyalo bedo presumed to be innocent but ok nya bedo presumed ni onge gi capacity to interfere with the process of proving your innocence nikech nitiere process mi prove go innocence ni Minister opogore gi inspector mar police minister kobedo charge of corruption kata governor kobedo charge of corruption okene motim investigation there is a body matimo investigation to mind the situation ma police ma the head of these people ma timo investigation is entangled a problem ni then iwacho one of the step aside oonge gi instructions mar suspension oonge gi opako mark because in fact in this matter is supposed to be arrested according to gini ngat ni endi lagat owinjo beni imake because en achiel kopono se maka chije then en owinjo make because all this thing ka wacho ni ka an kaka jatelo anyiso bodyguard na emomiyo ne ka ne wawacho ga nong'ondo ne jani to jomoko siko tamore ka ng'ato negi under instruction mari onege gi jogegi onege gi jok mariembi drepi iwinjo manyaka jok moluori confirm ni mbunge ng'ama ok nyal tugo kaka ne giwacho cha ni
in such a case, then you watch on one year, Ningani should not be charged. The truth and Ningat ni Owijo Beni no se marke samani makomuhuanacha. To Owijo Beni no se marke. Gimomi poko marke any authority ma enigo. Emomi jogini puro move on him very fast. To Mugech Giluri, Magi here people ma report to him. Magi are people ma take authority and instructions from him. To koro kene no ka original cow action against him. Enia Giluro the position. Koro that position should first of all be taken out by IPOA from him, and the National Police Service Commission. Owijo Beni no say mere instruction to move out of office in terms of a conditional suspension. Conditional suspension comes kaka okilo wachonia inyisini you are suspended itamini okinyal dhi kama then they need to take his phone nikech wadwa ng'eyo ni chieng' mane nyini omaki nogo sime ne ginga an sani kabed accused of murder to simbani emikwongi kao ang'o momiyo mar lagat poko kao ka bedo charged of murder, the people around me, including Draper, including my personal assistant, we do benise mark and ida dog in case gine manyaka benigi ngeo gigi. Me I work in conclusion in that part. Jotelo waduto wa jotelo at our level. Wakili njatele lo famne, anjatele chama wa. Seth njatelo kamuwoke. So what wanjot ijated chendro ni machero ni ngeni ko mess kwa make my mistake program ni ngame makoka. Nizo ni wate wajotelo at our level. Nizo ni ka asekoso ka jatelo at my level. Nyaka ka responsibility my leadership. Makoso timore and the worst ojuango ko negi bungu, ojuango ko negi pi. Ojuango ko yuko toyode, ojuango negi police station. Someone negi police station, I Inspector General of this country. Kanja should have even first resigned to say any fine. I own a lot of authority. I have messed up. This is my mistake. Weuru abedoko mondo mi investigation otim. Ka I power oknyal timo proper investigation to gitigi independent prosecution and independent investigation nikeche mane gima nyocho wadwaro ni kopo ni oginya prosecute themselves tini winjo kuwa move ni wadwaro ni mondo wabegi private prosecution against Lagat kanja to githe OCS iwache makara enya anoka wakili ngi moda medo kapo kadir Seth to kata kamano bende waketa kera tu ako bende wi Albert Molo sane kilongo kanyo mose ne ngodo were bende jane kibo mi okata an bende biro na karka iwache ibo makli keka koro wanya bedo kawa to an gi wakili to kamano bedo charge kata kamano gi duro tiere karka okang mane monego bende ka one Lagat koro banko se step aside nikech mane chalne watchman tiere sani kama tiere ntiere manya timrene sani we are made a watch more chiel kan Seth for purposes mondo when reaches knowledge of the law anano ka any interested nitegi moro ngoni dongere ang na interpret milongo ne the doctrine of common intention iwinjo Cleophas kan tiere jatich to ge boss mare to jatich otemo maundu ka boss ne ong'eyo kata boss ne onge kanyo anda gimolong ni the doctrine of common intention embe entiere iye kanyo gima wacho mar Lagat ne gimumi wacho ni Lagat en prime suspect en nikech enema iwacho ni no chulo ng'ur poko wacho kata na dieri kata because jogo osebedo katemo cover up naneno ka men wacho e bunge ni no chiwo complaint formally poko bedo published poko ng'eyo iwinjo but gima nitie mano seyange en ni no chulo no choro ng'ur mare ko wacho ne Albert ni no ndiko gik moko e mbui iwinjo mabe omake nikech ng'ur mar Lagat tiene ni nonro chakore kanyo de onge ng'ur mar Lagat bwana Musa ni ndoko make iwinjo koro kanye mumi wacho ni the prime suspect en Lagat moningo bedni ogwetao kato bedo suspended to get terms minyise ni bedo suspended okonego ni tim kama okwe open ni awuok oko anyalo duogo samayer because kada mana that stepping aside kineno bokeno bingeni onge duration mochiwo ni a step aside for this duration iwinjo unlike in suspension onyalo nyise ni
wasaspendi kata mana for 3 months or 4 months pending investigation. Kwa yudo ni onge gi keth tibo duogo. Kwa yudo ni gi keth tiriembi. Koro penjo maduong' ni ya. Seche mowacho no step aside. O ere kaka obo duogo ng'abo determine ni koro duration mare orum. Koro sorry? Yeah, mono mi adhi studio ma Kisumu kapok aka uywe masane. Angi duog mondo mi angi tiek machelo mane wiye kanyo no achiel ka achiel nikech penjo bende pod thoth ma joneno medo oro sane kama ntiere kar kae. Setho kumu kapok aka uywe masane yena mondo mi abire studio ma Kisumu mondo mi imiwa ang'eni sane maduogo ka mondo mi akaw wach mogik e wach mar Albert anga duogo arango weche mamoko motenore kod dongruok kod siasa magore gwenge ma Kaluo to sani kama intiere. Osebedo tenge nikech ero koro oko resign mare no step aside tine ka gima onge apis nikech jal machielo ma koro donje apis makamano okang' monego bed ni kaone mar chik nyabedo mane kachiel koda ka duoko machielo man in godo kumakili kachiel koda ka mago ma wach kanyo kod Kennedy Ondiek. Seth. Ero kamano Cleophas awinjo ka osiepega go osekuot plethora mek laws chik bang' chik but gima nyaka wang'e en ni chik en chik. Okinyal some selectively kata okinyal some in isolation of other things. Article 245 king'iyo sub article 7 sets out yo minyalo gol godo Inspector General to mane yo kendo minyalo gol godo Deputy Inspector General. Kapodi nitiere the legal way minyalo gol godo Deputy Inspector General, it is in Article 245(7). The issue mar resignation kata gwetao en a personal decision ma an officer makes. Nyalo bedo ni nitiere factors moko ma extrinsic ni gimoro nyabelo notimre gimoro ma otimore oko koni ma would lead that officer mondo bed piny to make a personal decision mondo mi or resign. But onge chik and oningo gi site na chik no onge chik ma wacho niya if you are accused of an act or omission then you must resign. Okochuno you may resign okeni you must resign. So kick out the option ni I am not going to resign. There are other options mangato ningo beniti yogodo and I take issue ni usiepekage insist ni the only thing made lagato timo and he must resign. Undieko lingalinga, undieko aeko komang'eny, undiek de law so I was not interfering with anybody. Olingalinga, he will have his opportunity to speak. Article 23 he will have his opportunity to speak. No, article no bro quote bange. Okay. No, he should tell us ni ere kumawacho niya the Deputy Inspector General of Police must resign. Article there are laid out procedures. There are miwachik 245(7) wacho niya ni ICAO's report itero National Police Service Commission. The National Police Service Commission bro ng'iyo ka giyudo ka there is evidence gibiro bet piny ng'ani bro luongo obedo investigated. There is a report madhi bedo forwarded to the president. Then the president will make a recommendation kosa dina president. The president will wacho ni oyo ena ni ng'ani en kama we uogoko. But to insist here ni Lagat must resign nikech chik wacho ni he must resign, that is misleading Kenyans. Onge adier kanyo. That is not true. Okay. He may resign and that is a personal responsibility mare. To kata doctrine mar common intention miwinjo ka osiepa wakili wacho kanyo. Yes, I agree ni nitiere doctrine of common intention. Ni dipo nitiere gimoro ma ji otimo kanyakla to e gima gitimo no they aimed to achieve something collectively. But in the absence of evidence, in the absence of an investigation more conclusive, then that doctrine of common intention cannot be said in Koroma, Igima Wadwa rely on Mondovagolo Godongato. The matter has to be taken to court, it must be prosecuted, and based on the evidence may be adduced to court, the court they render a decision whether someone is guilty or not. We cannot read the law in isolation. Aparoni wadwa. Nikech weche ntiere kama thoth nya sa oseromo samone ka kawe eyueyo ni Kennedy Ondiek kama ituolo kachiel koda ko nitiere errors moko ma individual ok nya yiene to get away with.
Yeah, and in fact, kawacho na barui, tiende ni is very silly. Yeah, nikech mana ya mana nyawacho nikech odwaro chik. No, already you should have told him not to say na barui because I was answering the question my name no wacho no dwaro the law. The law article 23 sub article 2B may establish the public service commission and how you conduct yourself when you are in public. Ere law in isolation kan. And onge law mawacho stepping aside. The person is on duty at the level of Deputy Inspector General. And in fact, karakajo waneno gigi. Tie ji moko masamoro karakiwacho to maro juang oken gimoro minyalo wacho ni now winjo no wacho ni mere accusation. Ma oken mere accusation. This is a life man dhano moto monegi elwet police momijo beni rite. And police ni emuchiwo instruction on odhi omedala gi kuma entie gi jonyuolne. Then okabe to kill aso negi. And winjo ni akiangi mangani defend ka. Yeah, in fact, manga they one called the studio that page honestly gimo or the venani and kitumanka because mag is too painful and then in the law there's what we call bad for test in ka or what common intentions kata wagole criminal side of common intentions wakele kata civil side wabedo gimilu vicarious liability niti liability you take by action of your junior. So long as ni employee mara ari endiki kaka drepa tigwenga atendara gigacha oye donje na kaka wuon gari under vicarious liability because I have a duty to ngat mice working under me. Deputy Inspector General is in charge of police, including Kanja. Mane momiona kelo Kanja also here. Ni en gigimilungo ni kivu there civil. It is vicarious liability. Kibiro into this. It is common intention in criminal side. Gimanyaka owadwa ningi. Anjo pinyaka ngi. O kwadiri lent Edwaro there. These people count necessary responsibility. And this responsibility nyaka the president. Egini neno kane wanganye ndara kwa wacho ni Ruto must go, Lagat must go, Kanja Girigo must go because it is duty mar state to protect lives. Life of Ojuang and many lives mabedo lost every day carelessly because in the hands of police or in hands by people should be protected by police. And mane mawawajoka okay about Ojuang alone. It's about the pain Mapin is suffering as a people. Erokamano ndiek. Nena ng'anyo mamukalo Lagat must go or step aside or go. He has not gone. Going means going means wadwaro ni waneni Lagato bedarend. Kama no waneno ka OCS choteri wadwan wanene doc wadwan ene coat wadwan ene ka ikiketo wadwan no luete ko ka fingerprints ne utere kacha nikech en adversely mentioned gini has started with him nikech dine okukelo complaint kaka wakilo wacho dine okodhi omako Juang dino Juang okoyudore police station dino Juang okoyudore koto adhi duogo iri mondo mi warange kawuono ndrodhi chalo na chaka mama yatwa kwa poda duogo kanya kuromo Juang ka uyo masani ote or kama thothe na duogo ka kod ote mano modonjo Ruth adhi ochengi Jen Lazaro Kanyambok David Ochola Janyabola settle nyaka chwo ote ni donjo karka aduogo kod gi kod mathoth bang'yo makao sane kikre mabor. Machigni nyakuramonga Juang chenro mar ngoma owake Wok ticha kelo ni mix bokwe kaito tichario reggae owake yani tunaongea na Majar Rastafara lafu ticha dek nyakuramonga Juang akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani Tichangwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora Juang Friday sukuzo wake sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng'
Nyakwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Bende ining'eyo gimomiyo Rajiv noriwo keny gi Parinit? Nodwaro moyo wa puodho. Oseloko gimoro amora to Parinit kia gimoro amora. Oloko nyinga ma puodho no bedo margi. Macheni kendo Nyakwar Ramogi jwangen mor mara ni podi kete karkachal kachala singoni ka duogo kai kod ote achaka kod ote mara David Ochola Janyabola Central Nyakach Ward Kisumu County owacho ni good morning Cleo antiere kai onge kaka suspect can step aside and at the same time give conditions. Secondly, owacho ni as long as the same accusers pod timo tich mano mar timo nonro onge justice mora mora madhi bedo served. Lastly, owacho ni entiere public domain ni Kenya Police dwaro lokruok kata reforms so that they should know they should know that they are not above the law as they are now. Mano ote mare mantiere karaka mano David Ochola Janyabolero kama na inya ntie ote machielo mara Frederick Osuru mane mayudo kanyo aya oyachno yawre Cleo Mosajo telo mane studio karkanyo peny na okinde studio kaluore kaka ogai mar obila e pacho kae IG Kanja ne owuondo jopiny e yotho mano mar Albert ber ka ogwetao mano Miriam mantie kanyo mowacho to lagat mane oro obila mondo mi okel Albert Nairobi kata bedo ni ne step aside okang mane mar chik ma inyalo kaune asero Honorable Kennedy Ondiek kadira oketa keta elela ma Fred Osuru erokamana inya machielo ntiere karkae Okwacha Tieno mbui mar Facebook wacho ni why supporting the suspect he must resign. Mark the word must. Owekwalo githo ng'ato ati might which might aya erokamana inya yoro ote mari ne Setho Kumu kani studio ma Kisumu. Injila zao Kanyamboko wacho ni stepping aside for investigation Cleophas to take place and check Mate Morema na public service kendo discipline forces toka poni integrity mari osebedo kodosari to either you are demoted, prosecuted or sent home, sent to the remotest part of the country or summary dismissal. Wacho ni koro kar langat we are waiting the court verdict. Wacho ni an verdict from the chain of commands. Otherwise, agwero kamano ndara ilagiruto kod wanga nyaka Eric Omondi and others. Jaduong sani nyalo buonjo matin. Upogore kod kaka yande oyuak ni owuok title deed to duogo kod death certificate. Sani koro duogo gi gimoro matin. Ber. Nyana zaro Kanyambok. Mano makari ubangi jamaguje Kanyada East erokamana nyakomote mari Samuel Origa wacho ni Cleo an Samson Okalo Origa antiere ka ugwe school penjo na eni ya stepping aside kod resign ere pogruok an gima nyalo wacho ni lagat nyaka resign nyaka mane muketo karkanyo. Grilish Jack wacho ni these people must be brought to book. Mane pat japiny mawuoyo e mbui mar Facebook achiel kachiel kinwa moko bende mantiere wakili ntie penjo moko bende mo penji karkajambi erokamano Cleophas ma en wach malet kabisa to ken wach gini okalo kata wach ni Albert nen jaluo gino kwako piny mangima kizungu waluongo ni public interest adwa mana lidho nitiere case moro manotimore mondo anyis ni gini is very serious kineno the late Willie Kimani manokil manonegi
Mavoko gi ng'ama sani koro ni jela luong ni police miluongo ni Leliman. Nitiere police moro ma junior mane in charge of OB e station obila makanyo. Mamani notwe higni 24 nang'o nikech nokoketo Willy Kimani e OB sama ne giwuok e court. To court to en nowacho e court ni Aidonia ni en nokawo orders from above. To dono ise ni apana. Onge excuse ni kawo orders from above. Nyaki no ni to orders mi kawogo be gin gik maluongo ni oluwore gi sheria. Winjo. Kineno kada mood mar jopiny gik misomo go tererete. There is only one verdict ni bwana ni nyaka resign. Onge gimoro ni step aside ka. Winjo. Mar ariyo gipenjore ni to ere kaka inyalo nonori in iwuon ni intiere system to podi idwaro ni inondi iwuon. Kwa yawo debate matin. Awinjo ka osepna moro noluongo wach moro kanyo ni police reform. Police reform osebedo kwa cry for, but gima duong' mopogore gi police reform mapok yudo tiende en to ken mana kata police kende. Wan gimiluongo ni tuo maduong' ma wan godo Kenya ka en gimiluongo ni order from above. Tiende ni police otenore gi executive. Kidhi kata mane mandamano. Mandamano sametemo kada wano kinde wa andamana kaka Law Society of Kenya. To nikech onge politics, police bo konyowa gi arita kwe ma watieki ma onge tiagas. To kubedo ni koro nitiere kata mana mandamano koluwore gi weche mag siasa, kata mana finance bill ma koro biro mbele kane. To ibiro ni police itiyogo mar harass jopiny, mar nego jopiny, mar goyo jopiny. To gikia ni one right mar dhano. Police bende gi ratiro mare. Gimbe gitiere gi hinyruok ma gibedo godo. To gini ker ka biro to gitiyo gi police as a weapon mar inyo japiny. Mane kuma tuo maduong' bede. Kata dang' wache ni curriculum ni kia kiganjo watim kama ni kata mana kuma bede gibede kuma gidake ni kata mana weche mag manyonge kata mana osara margi ni kwa ng'i mago. To kapok wang'iyo weche mag police excesses to gi interest mar executive nitiere ranyisi moro masebedo ka chiwo yiena mondo anyisi. Kane bwana manonega United States of America ilo ninga George Floyd. Nitiere police boss ma one of the states of USA miluongo ni New Mexico. Trump ne president at that time. Top Trump ne temo comment e weche mag police. Police boss ni mokwongo ni en an immigrant from Mexico. Kubiro New Mexico. Yegi mano iso Trump. Nuiso Trump ni ikia weche mag arita kwe. Shut up. Penjruok e Kenya kania. Ipani IG kanja nyalo nyiso Ruto ni shut up. Ni ikia weche mag arita kwe. Nango. Nikech ongeni enorito mogo mare. Pokwa dhi into that level ma police o allegiance mar serve jopiny constitution ni an oath mar office mara en ni adwani a serve japiny. To ka gimoro yuda tang'eyo obwongo na ni gini an mana time. Kata nitiere gimano otimore mana bedo nyalo geng' awuog oko. Iwinjo. Pokwa gike kiwango no. Koro mane gima enyowa gino osebedo ndalo Kenya tawan Moi Kibaki Uhuru Ruto to koro owendere mapoko dwara yudo. Dhano tho all over to pogineno lesson. Koro kikwa ket gine tuta ni kia wa defend ngato ni kia presumption of innocence and so forth. To en gima late nikech in gi ratero seche mo wacho ni lagat ni gi ratero. Koro Albert onge ratero mare. Winjo. Wakili. Ntie jumoko kagi moseluong mathoth ahinya penjo ni beradhi bane Seth manasani achako di kachel koda ka Canadian Diek di jalmo kan Mushiri Nyaga e jaloso e lo bila arodu chimo kwongo nyako du chimo lose ni wote osebedo ka wuok mathoth e ka
depo ni kae kama ng'ik ni moro osebede thuolo ni nosema kanyo kod oganda wa mathoth wabedo kanyo kod Charles Owino wabedo ka kod Resila daktari mabendo mako thuolo koro sani kata kod diplomatic police thuolo ma Mushiri omako ka kata kod obedi en ng'awa momake inconsistency weche mag tudruok depo ni nyalo keto wako moro ma wacho ne diere onge dieri mawuok ka police to police dwara dieri ka wuok jopiny mistrust ni koseneno obila dhi tiyo nade gi jopiny mamoko kata kinde mabiro mano apio kata dhi Kisumu. Erokamano Cleophas mano penjo malewa ahinya gima inyowa en ni police gimotenore gi police to gidwa cover up ma actually from the word go intention mar police en ni ne gidwaro ni gium wachni mabe kata Mushiri the police spokesperson oningo beni da dhoge ni to information ne Albert nogo wiye korot en owuon nogolo kuonde case as a police bano igimolongo ni factual is a fact okay no opinion mare iwinjo en nogolo fact no kune ni Albert nogo wiye wall kanyo en moningo beda person of interest akia gimomo poko make akia gimomo poko da dhoge iwinjo case kwa ng'e mano obonyiso wane anayudo gini ir police mantiere sel anatema at the same thing emomi wacho kada mane kanja gi Amina involved cover up ni nochako mabe pressure obedo gi pressure from jope obedo gi political pressure emomi wantiere kuma wantiere mado alenga matho mado pass like any other erokamano adhi studio ma Kisumu ndie kae tanga duogi kange ni ka duogo ran mogik no anga ka wach mogik mantiere karka Seth machiegni karkae cover up en ochalo gima nochako odiochieng' mokwongo mane Albert Ojwang owito ngimane nyaka sani kama wantiere iluongo ji mathoth ahinya mantiere karka rem chopo kare weche mag tudruok mawuok e lwet obila ka biro nyaka kuom jopiny dipo nokelo bugo moro maduong' manyabedo maduong' ahinya mar mondo mi ofil kata manyabedo kanyo manyabedo minyalo bugi bugo mantiere karka weche mag tudruok kawuok kuom obila ne jopiny Kenya mangima. Erokamano Cleophas. Kiparo nachako kawacho ni tho mar Albert Ojwang ni en tho malit kendo en tho ma wakwedo kendo nawacho ni lipode ma police osebedo ka chiwo gin lipode mosebedo inconsistent kendo gin lipode mok nyabedo corroborated gionge adier kuomgi nikech onge kaka lipot mokwongo nyalo pogore gi lipot mar ariyo kendo nyalo pogore gi lipot mar adek matiende ni adiera onge e lipode ma jogi golo mano gima nawacho maler to police wa historically king'iyo ok gisebedo kinde mang'eny seche moko gisebedo ka girocho ratich jowa mano osebedo contained in many reports mosetim Kriegler report kaning'iyo nowacho ni ne girocho ratich ji commissions ma osebedo godo wacho ga ni kapo ni nitiere gimoro ma police odonje tiyudo ka girocho ratich ji so that is one of the things ma nyaka wang'e ka Maraga nodonjo motimo task force ne e part 2 ne nowuoyo about National Police Service kendo nowacho some of the challenges manie National Police Service underfunding endemic corruption mismatch mar human resource capital and many of these other things. And one of the things misi winjo kendo ka ji wacho en niya is it time mondo mi olok training mar police mondo mi ka gedhi to gibed trained and modern trends nikech police manyasani opogore gi police manyachon nitiere gik mang'eny matimore e piny masani nitiere kaka idil gi dhano sani mopogore mana gi golo rungu gi nyiso ng'ato ni we kuja hapa enda pale nitiere gik mang'eny ma police onego bed ni loko that institutional culture magin godo that is something we all agree on nikech yudo ga ka police seche moko ka deal gi ng'ato to ok gidil gi dhano e yo maber ineno kata ka seche moko protest timore but kata ka wawacho magite every Kenyan, ibedi in police, ibedi in an ordinary citizen, a category ni mora mora. The rule of law, wachonia, every person is equal before the law. Kor okwenyal bedogi a different set of facts, kat a different set of rules. Mawa treat godo one category of Kenyans, and a different set of rules, mawa treat godo another category of Kenyans. Kaset with this debate, kidhi National Police Service Act, tisomo section 17. Wuoyo maber e removal of a Deputy Inspector General of Police. Kendo wacho okang ka okang moningo bed timore mondo mi Deputy Inspector General of Police ogwe oko kendo gole office. Donge ma e the process ma chiko keto ni oningo gole godo.
Ma e the process moningo beni bedo follow tigo lego doko. So okni chik okoketo process ma lagat nyalo wuok godo. They are laid down procedures, and those procedures emanya kalu tigo lego doko. But chutho police service wa oningo beni loko kaka gitiyo gi jopiny nikech weche mang'eny kata ka aipo anyucha no wuoyo owacho ni in the past 4 months nitiere ji karibu madhi 20 mosetho in police custody. So it points to a larger problem kata kigolo mar Albert ni it points to a larger problem ni nitiere gik matimore police cells moningo bed ni ok timre. And I am glad ni nyoro CS Murkomen gi Dr. Raymond Omulo nowacho ni each and every police station nyaka bed gi CCTV. That is one of the ways okniati all this sort gini duto, but and one of the ways madhi ensure ni there is accountability, there is transparency in how the police conduct their affairs. So it is a step forward madhi konyo mondo miwange ni police bende katimo gikgi nyaka gitim gik moko ka ging'e ni nitiere chik to kendo nyaka gitim ka ging'eyo ni nitiere kaka itime ma kok itime yorno to chik bro luwi kendo ibro maki masoi iye. Kamano nyamano mondo mi waketie ler bende kotenore kod mano oyangore ni ji 20 gi ok gin jok mawuok oganda makaluo. Gin ji 20 mosewito ngimagi e cells mopogore opogore e piny Kenya mangima higa mar 2013. Tok ni magi duto gi ma joluo mosebedo ka wito ngimagi ka gin jogo mopogore opogore mantiere kidienje mopogore opogore. Ngi thuolo ma dakika 7 kar kada tiyo kode kiod wenda man go studio ka okinyi ma kawuono mar mondo mi waranga dieri ni chal mar wach to dhi bedo mane ahinya kwarango ratiro ne anyuola mar Albert. Wadaloko tanga matin to kae ang'eni ang' kite kanyo kaka wach maribugi koro kangi losi ma beno ka ng'aduo giri kendo ka ng'atieko achiel kachiel ang'eni nigi wach midamedo kotene kod weche mag tudruok mago bila kod jopiny Kennedy Ndie ka ng'achak kodi kendo karka ntiere ote mane odonjo sigano timno ka koda le bicho kodhi do thuolo mar winje sani kata kamano ang'eni ne weche manyoro tino manyoro jatend piny Kenya yangore no oseywago anyuola mano mar Albert Ojwang kanyo $2 million kaka ne wuon Albert owache $1 million ma kuom gai mar ODM Raila Odinga $1.5 million mano ma kuom gavana ma Homa Bay e kin solro moko ma bende osewuok kar kae jo Kenya mamoko ok mor gi chenro ni wuon Albert onego ywage yo machal nade ka moko wacho ni oyo ikawo pesa go nang'o kama ntiere kar ka onego bed ni yiero nade ng'ama biro ywagi e kinde ma wantiere. Ya aseneno ka jo mang'eny kata wadwa ma Kisumu aparo temo defend gir broad based government and kiwinjo nying mi mention go gina jo broad based government mose mess up koro gitemo bao gima the only thing mitemo bao ji adi mose thorailo sigole pesa kure ma indi gitemo bao mondo mi jo public one wuon Albert onge giminyalo replace godo nyathi mano is the truth and then be okwanya wacho ni koro ka nyathino tho to nyaka koro jite chal ka gima disole nikech ang'eni kata en kama entie lit ma en go malalo nyathi and the worst bit ni nyathi achiel is very painful and kata miye ma $20 kata miye $1 ok nyal loko but the truth en also be odwaro kony mar pesa koro nyiso ni pesa mora mora musu kata wan wasesole na wan okwalendi abe na seuro pesa na kuro kaka jakom machama kendo kaka an ondiek kaka an mara be oklandi nikech no agolo magolo kalando kore matemo wache ni gima ne gigolo onge tiende mondo gilando nikech kata joma sole pay bill ok ndiki nying gi list mar jok ma osolo gima dwa medo ma wacho ni nitiere narrative moro ma be abire studio ka mondo address wach ma jo moko ma joluo kata jotendwa moko kama oting'o Robert Alai matemo wacho ni lweny ok lwenjwa ere kaka iwacho ni lweny mar tho Albert ni ok en lwenjwa to en wuodwa emotho and then onegi gi police dine bed ni ne ok gine broad based government magi kasore godo ni de gitimo ang'o sani dong de sani koro onge gima dhi mbele Kenya tiende ni nitiere miriambo miketowa godo iluongo ni double speak sama gifeel ni nitiere gima bed protected sirikal mar broad based government ofail 100% osefail jok manyaka expert manyocho tingno kelgi expert manok nya explain wa kuma $73 billion ni computer era ndalo Uhuru Kenyatta minister ne wan gi billions ma computer era and then another history dhi bedo medo 73 billion of computer era in the treasury and expert wa so it's very sad ni what defend a messed system ma is killing people is ensuring law is not followed anywhere nothing is going on at the worst
owacho ni CCTV obede police stations te. Ka police station mano neke ni nitie CCTV, then what era gima CCTV go iko katuchiu ma instruction ni ket CCTV e police stations dhi konyo gang'o. Kaka mane CCTV nitie, gin giwegi ma gi interfere gi CCTV ma ng'ato negi ando ok wanyal neno kako nege. To osiptal to nyiso wa CCTV, koro osiptal nyalo miyo wa CCTV, to ka police ma everything should be protected gi CCTV ma giwacho no bedigo ok nyal nyiso wa. The thing madwa wacho katieko. Adwa ka thuolo makende mona nyiso ganda wa kaka joluo kata jo wathujo ka jonam jo Kenya mangima en ni sani jo piny wasedong kendwa. Nikisani yot mondo ringi dhi kuma jambazi nitie molo ringo dhi kuma police nitie, nikech it is worse, nikech record mar police nego ji ng'eny maloyo record ma jo jambazi nego ji Kenya today. Nikech king'iyo report mar IPOA, jo minego gi police sani koro thoth malo jo minego gi jambazi. So the truth en ni wasedong kendwa, chikewa ok lu and everything, and I conclude gi bat for test. But for test in criminal law and also even in civil law in tort and everything, wachania were it not for this action, ka oken gima ng'ano timoni, koro ka oken gima ng'ani okoso timo, gima kama otimore. To maro juang en clear in but for test ni ka oken allegation mani wacho mabe poko nyiswa gi DIG lagat. To wini dino ko dio maki. Dino ko make, dino ko yudre station ma police. Dino ko yudre station ma police dino ko to. Dide koro kwa yuwa. Ginyiso ni the begin ginyu chakore gi kama no chakore, and it must start and end at that point. DIG lagat oko kato the aside wadwa no bed charged in court alongside the jimangeny mobedu charged gi. Mondo miye bende obed exonerated by law or obed punished by law. Simple and clear. Ero kama na nya Kennedy Ndiek. Wakili Charles Midenga, wach mari mugi. Wach mara mugi kada wacho malewa siwuoyo mathoth, kada mana wacho weche adek in a brief form. Mokwongo ni impunity nyaka stop. And ma wawacho ne jotend obila, kada mana obila mantiere police station obed kanyi. Kesa Milo Dhiambo bene ng'ur ni kata seche ma pod madhi mbele, nitie ji ariyo mowito ngimagi e citizen obila. So ubakucha. Impunity must stop. Wapo yene tubo nego ji nyaka karang'o. Mano mokwongo. Wach mogik mar ariyo en ni DIG Lagat, you must resign. To kendo ne Ruto, you have to suspend Lagat, koko nyal resign, mondo obed gi investigations mochomo yo. Mar adek, wabed gi nonro kes wadwaro gimolongo ni justice for Albert. Albert no wito ngimane e yo moko winjore. Onge ng'amu yiene thurka kao ngima ng'ato. Kata mana jok moyude gi ketho, nitiere chik ni death by hanging. The last hanging manotim ne en Marochuka. Kata mana ker sani ogitime. Pod itime mana US. Nikech gimolongo ni sanctity of life. Koro wadwaro justice for Albert, wadwaro nonro mochomo yo. Jopiny uoguru oko. En nikech ng'ur mano ng'ur gi pressure emomiyo wantiere kae. Otherwise, kineno ka ng'ato imako yo moko chomo yo, chiw ng'ur. Kesa nitiere weakness mano bede wach mar Albert. Iwacho ni jogi obila gi nodhi gi gari to giweyo stage mar pikipiki to gikawo jo boda boda ma gitero e dala gi Albert. Nyaka sani wakia ni gari ni en number plate mane. Koro jo piny okwayo ni ubed very vigilant. Kuneno acheje moko jok mamako yo moko chomo yo, to chwaluru ng'ur maru. Kes gini en koro en collective. Waneno ni koro wasedong kendo, kes jogi osebedo kendgi, wambe wan kendwa ma wane monyalo konyowa wawegi. Erokamana nyang'ur nigi chwale kanye nikech ka gise lose trust kuom obila gini go ire. No, in the public opinion. Yeni sani gikawo chike lwetgi. No. Ibukri igo jo Subaru mantie kanyo to sani era of gimolo ni mbui social media. Wachni no wuok e social media. Kata kapok un mainstream media ochako yae. Mane manyalo golo e wach mondo ane kako nyalo research. Kata kama gidwa makeno, nyaka kaka jonyuol ka nyaka giler maler. Kidwa maka kaka sani an kidwa maka. Kamo yuda jo public same maka no ok winjo be ni maka ti dia ti soya gari. Winjo be ni maka open kar nikech kidwa maka ti wacho ni wa maki nikech achiel ari ade. To jok mameko go be must identify themselves. Onego penyi to gin ng'ato ere kitambulisho mari to force mari chalo nade. En number man. Erokamana ahinya. Setho kumantiere iri ayudo wach mari mugi ka watieko ke studio ma Kisumu.
Erokamano Cleophas. Ayie gigi makoro osiepa mondi kowacho ni mondo lagat obed charged omake kaponi nitie ketho moro otere before chik mondo either el court of law obed exonerated kata ng'ani nokoso mondo obed convicted, and that is what I've been saying all along. Ni gigi duto we must do them according to the law, but mondo mi akony jowa ni kidwaro ni lagat obed suspended, ng'ato onego ndika petition itero ne National Police Service. Once that petition oseter seche magi consider, then the president nyalo consider such a petition seche ma pod investigation sitimo, and then they suspend him. So gik moko duto te mineno ka wan gi this back and forth, chik wacho kaka wanyalo time, but chutho aparo ni police kokalo kuom DCI kokalo kuom IPOA onego bed ni juma ma wadhieni gikaw no adhog lagat mondo wang'e niya en owacho ang'o, nikech he has been adversely mentioned. Talam bende onego bed ni bende wawinjo ni embo owacho ang'o, nikech jogi duto osebedo ka wacho gik mopogore, to adier ma ng'ato nyalo wacho ni koro me adier manotimore onge, kata jok mane mukwana wacho ka gimbe pok wawinjo dhoggi. So in the absence of weche ma gimbe giwacho e gini neno ka suspicion ng'eny kabisa. So aparo ni in totality onego bed ni jogi mako dhoggi, and then gini neno ni ng'ani wacho nade. If a reasonable person applies his mind to gik magi wacho gi, bende adier nyalo bedo kata adier ok nyal bedo. But chutho reforms a police service, reforms a police force onego bedi mondo waneni kata kidhi e police station to onego bed ni kidhi kanyo tiluoro ni nyalo kata wito ngimani. Onego bed ni the place ma a Kenyan feels safest en a police station. Ok onego bed ni a police station kanye ma ja Kenya oluoro no nyalo wito ngimane saya. So aparo ni police reforms onego bed expedited mondo mi wane kaka kar police ka inyalo loki mondo bed a friendly service kaka constitution ne dwaro no bedi. Aguniero kamana inya Seth okum weche thoth ahinya weche mag police reform kabe waselosi ino kanyo maraga no loso to sebedo kano telo ne weche mag task force moro manitiere kar kanyo. Wakili watieko sana wiane wilgi moro kendo ma wachako siemo wang the media Joramogi wabede gimiluongo ni investigative journalism. Nineno ka BBC emano biro wacho police exercise to uling sani Ramogi dusedhi kata mana gweng' gi Seth gi Albert mu wacho ni to apiko mani manotiko unyalo timo maleng' maru kata mani to gari mani manobiro ka uda jok mantiere ka wabed gi kes gen seche report maneno gena ge report ma waluongo ni repeated mukwano wacho kama to tangono kia wacho kama to onge gimoro ma investigative munyalo timo nonro ni to ere maleng' ma jopiny kong'eyo. Koro ma be gimo nyalo timo moving forward mondo ane kaka onyalo case media is the fourth arm of the government. Une munyalo golo nwa weche makata sirkal bedo kapando. Agunero kamana inya kero mana achiel kuom weche go mapodi medo lu gi jowa mantiere counties kendo mopogore mano konti kanye county ma Homa Bay bende Hale Beach kentiere kar kanyo. Wabo temo kaka ute fwam opogore mar mondo mi wakelgi ler. Ntiere ote modonjo kar kayo wacho kar kani ma Ken wacho ni Ken odiwuor imosna wuod Kibiri Ken Ondiek chieng' machielo bede gi Seth e studio kama chiegni kode. Seth obi Nairobi. Seth iwinjo ote ochopo kar kanyo Ken odiwuoro orore mar Ken Ondiek kod Seth okumu kama gintiere. Seth otem ochopo e studio ma Nairobi koro koni Kisumu nyabedo ni omakre waboydo thuolo digero kene development mako governor dwanyisowa Ken Ondiek waboydo thuolo kendo maduogo wacho Ondiek pok ochamo penjo tieko wantiere kar ka an ka kod Ken Ondiek jakom mar duond bura mar PPA kachiel kod ka wakili Charles Midenga kod Seth Okumu janon siasa ukinyi makono kwanano chal mar piny Kenya nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanya kwar mokeo nyaka sango Nyasaye oriti kinwa radi e chenro mar piny kon mbako romo sane welwet Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao kwa kelo chal mar fwambo kachiel kod ka chenro mar mbako romo pod twak en mar obila ma jopiny dwaro nego bed en obila mane oriti masani.
Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bende ining'eyo gimomiyo Rajiv noriwo keny gi Parinit? Nodwaro moyo wa puodho. Oseloko gimoro amora, to Parinit kia gimoro amora. Oloko nyinga ma puodho no bedo margi. Wono Nyasaye. An Rosemary Ogonya, nimoni udwenda ni kaka sikiza kodni, di star aboro achiel ariyo, star abirio aboro ang'wen hash. To parie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale.
Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday ni sukuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorango jang chenren mar mbaka oroman ka mar michal mar fuambo bange nyabodo Joyce Dur biro bedo kadonjo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Chal mag fuambo gin weche mwaluoni duto te mabendi biro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago kanyakla koda mano masachiel gi sadek mamidhiambo. Wacha kana gi romo mano mar ohala mabende timore e gwenge mag Naivasha e kaunti ma Nakuru. Romo mong'ere gi dhongere kaka Kenya Urban Forum mahigani mano higa mar 2025. Jatend piny William Ruto biro bedo kayawo romo makama e gwenge mag Naivasha. Otimore magawa moro buore Naivasha kanyo Nyakorom Gajwang'. Romo machakre odiochieng' makawuono nyaka chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Chakre odiochieng' makawuono chieng' tarik 17 nyaka chieng' tarik 19. Jatend piny Kenya biro bedo kayawo romo makama. Wantiere gi jofwambo magwa. Jatend piny Kenya kono osemole romo makamano wabiro bedo kwa kiloni godo achiel kachiel. Kopogore gi manya Nyakorom Gajwang', bende odiochieng' makawuono nitiere ng'anyo mamula ahinya ne ratiro mag thuondi e pacho kae mabende otisi kaka Justice for Our Mashujaa. Ng'anyo mamul makamano Nyakorom Gajwang' biro bedo kachako saa 4 mano mar okinyi ka bende okwa oganda mabende biro bedo kawuok e ng'anyo mamul makamano mondo ochop Aga Khan Walk gichokre Aga Khan Walk kanyo kanoromo saa 4 mano mar okinyi mar mondo mi ging'anye kaluwore koda nek mosebedo katimore mabende iseyo godo obila e pacho kae. Koro antere gi jofwambo magwa ponono ni ng'anyo makamano biro bedo katimore bende biro bedo kwa ng'iyo ni godo. Kopogore gi mano Nyakorom Gajwang' bende buore na adhi county mano Naivasha mano ma Mombasa. Odiochieng' makawuono e county ma Mombasa ntiere romo mano mar jokanyo e sekta mano mar somo. Romo mabendi biro yuorie gi jatend migawo mochung' weche mag somo e pachoka mano Julius Ogamba. Ubiro bedo koromo gi stakeholders jokanyo mopogore mantiere migawo mochung' weche mag somo. Ubiro bedo kobedo gi romo makamano e county ma Mombasa. George Aok e county ma Mombasa luonwa romo makamano. Kopogore gi Nyakorom Gajwang' e county mano ma Migori nyawadwa George Juma bende luonwa chal mano mar tich e kambi mar rego sukari mano mar Sony Sugar. Sony Sugar Nyakorom Gajwang' chieng' tarik 9 dwe mar 5 mano mar higani nokete e bwo telo manyien, nokete e bwo Busia Sugar Company mabende gisani koro tayo Sony Sugar. Manyaka sani nyawadwa e county ma Migori Juma biro bedo karangonwa telo manyien mano mar Sony Sugar. Jopur mag niang' mabende nyaka sani wang'eni Sony Sugar chakurego ka gitero nienge kata mana tiang' e Sony Sugar gitero e machal nade. To bende chenro mabende new management mano telo manyien mano ka Sony Sugar ntiere godo gin mage. Juma luono wach makama e county ma Migori
Migori weche kotende kod kuku mare obro bedo komiyo wahi weche mago manyene chakre midhiambo. Adhi kaunti machielo, kaunti ma Homa Bay bende nitiere dwaro mano mar mondo mi gol remo. Wang'eni piny ngima nohingo chieng remo mong'ere kaka World Blood Donor Day. Mano chieng' Ngeso mar juma mabende nwawuoke ni. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono nitiere riwruoge mopogore opogore, MSF, nitiere county government mano ma Homa Bay kotelnegi koda migawo mar mochung' weche mag thieth. Mabende odiochieng' ma kawuono gibro bedo e boma ma Oyugis kanyakla kod sub county mano mar Achuonyo, kama bende gikwayo oganda mar mondo bi owuog oko kar nyalre margi, mano mar mondo mi gigol remo mar mondo mi okony jotuo mosebedo koda nok mar remo e pacho kae. Nyakorom Gajwang' yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Weche mabende bro bedo katimre kapok oromo saa 5 mar onyango, bro bedo kokawo achiel kachiel. Kokamano, akaw yo matin nyawadwa Joyce Duor odonj gi twak e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ng'ao. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawan. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko, mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum.
my medulla oblongata idis katago. Kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuto to koro kine machal gima en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit manigi suya mamit kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakora Mugejong dakika en 33 tok sadek marokinyi machiegni twak maro mokwongo e cheno twak maro mar ariyo e cheno mar mbako romo kinyi makawuono machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 maro nyango matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejong okinyi makawuono wadwa twak dore kod nono timbe kod tij obila e pacho kae kaluore kod nonro mayando golo kod duol mochungne nono kachiel kod arango tij obila e pacho kae IPOA. Nitiere jo Kenya mago maderom mosewito ngimagi ka gintiere e send obila kama yando timore machiegni en tho mano mar rawera Albert Ojwang man en japuonja kendo jandiko e yor mbui kata bloga mano negi e send obila. Kata kamano obila winjo bed ni timo tich mane ahinya nyaka to winjo bed ni timo tijgi e yo machalo nade mar mondo mi gine ni girito jopiny e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuon Nyakora Mugejong antiere kae kod welo adek mar mondo mi wabed kod twak mong'ith wang'iane ni to owinjo bed ni obila timo tijgi yo machalo nade. Odiochieng' manyoro kane wawinjo neno mano gol kod achiel kuom obila kotudore kod tho mano mar Albert Ojwang no yango ni nitiere mabuse moko mane ochule mar mondo mi ogo Albert ma gikone rema kata hinyruok manoyudo emano chwe okelo tho mare. Owinjo bed ni mabuse ka gintiere e od twech kacha tudruok mane mowinjo bed e kind obila kachiel kod mabus. Owinjo bed ni tiyo kod mabuse e goyo kata hinyo jogo motwe mamoke jela kosa ng'omo owinjo bed ni timore. To chik wacho nang'o kotudore kod kit arita ma obila owinjo bed ni chiwo ne jopinya kata jogo momaki e kor gwenge duto ma pacho kae. Mana kaka seng'isi antiere kae kod welo adek mwabo bedo godo kod twak mong'ith kochakore sani nyaka saa 5 mar onyanga. Antiere kae kod wakili mano Salim Odeny en okila to bende en jaked ne ratiro mag oganda. Chako di wakili oyawre chiw nade kendo machiegni twak. Oyawre ne Joyce kendo ka thuolo muda mos Nyakora Mugi duto kamano magintie kendo rwako gi twak ne oyawre uru kendo machiegni uru. Machiegni ahinya wakili. Wendo machielo Nyakora Mugejong antiere kae kod Eric Okeyo. Eric Okeyo en jalony e wechego mag arita. Oyawre Eric Okeyo ichiw nade kendo machiegni twak. Oyawre Joyce achiel maber erokamano kuom bedo koda ka arwako Nyakora Mugi duto e twak. Machiegni. Nyakora Mugejong wendo machielo antiere kae kod Peter Goro jakedo ne ratiro mar oganda. Oyawre Peter ichiw nade kendo machiegni twak. Oyawre Joyce ne Nyakora Mugi Ojwang amoso uno oyawre uru warwako we budho. Machiegni ahinya okinyi makawuono. Nyakora Mugejong mana kiseneno mage welo mantiere godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi kae. Bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kocha kutwak marwa yanga okinyi makawuono wasebedo
ka waluwo machiegni gigo mosebedo ka timore pacho kae ne kamano mar jogo mosewito ngimagi kata tho mar jogo mosewito ngimagi e tesende obila ka bende wang'eyo mayado timore nyaka e kaunti ma Homa Bay kopogore kod mano timore e kaunti ma Nairobi kae mar Albert Ojwang mano gol Homa Bay okele Nairobi kae to wito ngimane e tesende obila bende nitiere jalupo moro ma koro bende no wito ngimane e tesende obila mano ma Homa Bay. Kata kamano adwa nachako kodi Peter Goro in kaka jakedo ne ratiro mar oganda gin obila machalo nade ma jopiny dwaro mowinjo bed ni chiwo arita makare ne jopiny e pacho kae mar mondo mi tho e lwet obila inyanya to mago mwan ne tesendo obila kikwane. Mokwongo timo mos makende ne familia mar Ojwang kod jowa mamoko jokenya mamoko wito ngimagi e lwet mar obila. Gimonego wakwongo wang'e ni tich obila maduong' moingo gimoro amora en rito ngima mar dhano, rito mwandu dhano kendo rito chike. Gima wadwaro police service emomiyo ne wawuok e police force mwabire police service. Wadwaro professionalism, jo police mobedo well trained e rito weche mag ratiro mar oganda. To king'iyo sani gik matimore gigi timore nikech training mar police ma Kenya ka pod gin gi colonial mentality mo machon chane mondo mi enforce law and order nyaki mak ng'ato kata mitochago kata nyaki goe. Koro gik moko aina ge mwadwaro ni mondo wabed gi reforms kaka police bedo trained kaluwore kod ratiro bill of rights mar oganda. Tiji maduong' mar police en rito this ratiro ma ka police ok nyal rito ratiro matini kare waonge sheria nikech mane tijigi maduong' rito mwandu, rito ngima dhano kod rito ratiro mar oganda. Koro dwane wabede gi reforms e National Police Service mondo mi wang'e ni training ma jogi endi gi involve weche mag ratiro mar oganda. Once ne ma otimore to ng'i culture mar corruption nikech king'iyo kata wach mar Ojwang ni iyudo ne ati police service obedo politicized. Ne nitie ng'at mo ma feel kamoro ne eno nyalo tiyo yore siasa ko feel ne ng'ato wacho gimara che wiye to inyalo ti kod obila. Wadwaro obila moko bedo aligned to any political affiliation. Police onego bene tiyo kendgi giwegi independently without taking any orders from any other authority. To ka wang'iyo kane pok wachopo e constitution mar Kenya mwan go sani 2010 the police structure kaka nobed nen ga force but post 2010 obedo police service ma ne wan gi National Police Service Act of 2011. King'iyo this akoro mo 2014 noloke notimne amendment ma sani yudo ne jotelo mag police iyiero kod jo siasa. Mano ok onego bene timore. Jogo onego bene iyiero gi National Police Service Commission. It should be a competitive process ma anybody ma is qualified ma as demonstrated then give qualification give professionalism enough nyalo sa police service. But kiketo jogo ne ati gibed appointed gi jo siasa ibiro yudo ka koro itiyo kod ka siasa kan tie rally moro kamoro tibiro yudo kitiyo gi police. Kiro ka ng'ato baro gi ng'ato moro ki siasa matin titiyo gi police. To police be nyaka ng'e pogruok mar freedom of speech to gi ketho nying ng'ato. Mage momiyo wawacho ni ati gima duong' the bottom line en ati police wanyaka bed training malong'o mondo ming'e chike e yo makare. Kama matin ni temo wacho ni obila ma wantiere gode pacho ka okosebedo ka timo tijgi e yo makare kata okosebed ka itiego makare e wi gigo mowinjo bed ne gitimo kose. Mano en adieri kata kining'iyo Maraga task force report police wa training magidhi mostly en gimoro 1 year. 1 year ni king is not enough. Kata mana in terms of exercise yudo ka police moko magichweyo makata mana gima ginyalo timo. Ngimomiyo wadwaro ni nyaka bed ne ati within this period ka ng'ato sandiki nitie training moko monego bed ne gidhi from time to time. Ok ni kosandiki after 6 months because in fact basically gibedo trained on penal code for 6 months only. They are not well trained. Mane gima temo. Aneno ka jalwenye weche magarita Eric Okeyo mantiere gode studio kinyi makawuono bonjo. Eric Okeyo kadwa keto wako kinyi makawuono ka wang'iyo piny Kenya nyaka gi sani winjo bed ni wabedo kod kito bila matimo tijgi yo machalo nade. Inyanya to wang'iyo ni tijo bila nikech wang'iyo ga ni kata wanyalo wacho ni slogan margi en utumishi kwa wote. Matinde no winjo bed ni gitimo tijgi ne jo Kenya duto ma ok gideo oganda dhot ma ng'ato wuoke ok gideo ni mato en ng'ama chalo nade. To maduong' mogik en chiwo arita ne jo Kenya duto. Winjo bed
ni gitimo tijgi yo machalo na to kwa ng'iyo kaka wasebedo trend wasebedo gode pacho kae adira gisebedo yo ng'ala manyime rito ratiro mag jogo magimako manitiere jela kata jogo magichiwo ne gi arita e gwenge mopogore opogore. Erokamano Joyce, ayie gi nyawadwa Agoro ni tijo bila en neno ni chik molose bunge olu kare. Mano namba 1. Mar ariyo en rito dhano to gi mwandune. Ya Kenya iluongo ni protection of life and property. Mane tij police makadino to gi enforcement of the law. Iwacho ni luwo chik mabunge okelo cho. To mano e gima onego bed ni police timo. Gima rach en ni mokwongo yiena bende nikech sani wacho jwang' ni ng'ato ka ng'ato nyaka wache bende yiena yie adir mar achiel ni monde akow mos kuyo mara gi mos gi kwayo lamo monde Nyasaye mondo oteg family mare jaode gi nyathine matin cha gi wuongi. Bas king'iyo kata ka koro wanono wacho jwang' cha ka koro inone kako wuok to wuok rang'owa no bila no yiene jomoko manomaki mane sel ni ng'ato yanyo jatendwa ka biuru unonwa wachne ka ura 2,000 mano kalure kaka nye odadho obila miluongo ni mukwanacho. Koro mago timbe maricho. Ichi neno bende obila matanganyika kane odhi omako Boniface Mwangi e hotel Serena to duogo yude mana e boda yodiani kucho ka koro ochiegni tur. To manga manyomaki. Koro aparo ni gima madwa kuongo kwedo en ni ng'ato komaki oter e tesendo obila onego bed ni mokwongo ratiche bende ng'iyo. Ja kisungu wacho ni presumption of innocence. Nikech kata king'iyo mar Ojwang' ikoni noyanyo jatend obila DIG Lagat. Tayanjno pok waneno. An kata ane mapok anene ke gima nowacho. To gima nowacho ni bo onego bed ni be ineno to nowacho ang'o. To be noromo monde odhi e yo manyodhiye nokoromo. Koro training mobila dhiye Kiganjo en dweche 9. Dweche 9 ni otimo drill, otimo basic 2 mar law mar criminal procedure code mana matin 2 mar dweche 6 no kasto drill kasto go bunde ka giwuok tok dweche 9 to gisebiro ka. Koro gima ging'eyo en ni ka japiny oyudo makosa to japiny itere iye. Aparo ni wachopo kama japiny ong'eyo ratiche ahinya. Koro polis bonego kel pachgi ni japiny oseng'e ratiche. Achiel wacho ni kimaka to nego tok seche 24 tisetera e doho. To kisetera e doho to doho bende onego miya bond. To polis tindi yudo ka ikuongi maki kokidhi kodi e doho kokikwayo doho ndalo 21 ni wadwa tieko nonro. Chik be wacho ni nonro kapok utieko to kara wetera e doho. Emomiye tesendo bila kapod inyalo miye cash bail kata free bond ni dhiya report ga dichiel e juma nyaka case room nyaka investigation kata nonro no room maber makao file maor file ne jatelo mar tayo weche e court miluongo ni Director of Public Prosecutions. To wantiere gigi miluongo ni National Police Service Commission. National Police Service Commission obiro gi 2010 constitution. An independent body ma an employer mar police as it were. Problem en ni National Police Service Commission bende teko gi motegno podok gi kao kako ndik e chik mar jo Kenya. Ang'o momiyo pok gi kao teko gi motegno? Nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere kanyo. Ng'ikruok nitiere e piny owacho podok dwa chiwe ruok. Piny owacho podok dwa chiwe ruok. Piny owacho bo nego chop ni gima chik osechiwo koni mondo dhi. Omiyo yudo kata kawuono ne nitiere katiba constitution ma Kenya ni create gimoro ni County Policing Authority. Koro County Policing Authority onego bed ni jakombe en county governor.
to nego ting obila, to nego ting ja-AP, ji tema jo arita mag serikal mane county. Chik ne dwaro ni ne gidhi bedo e bwo county governor. Lakini President Kenyatta kapok nowuok to nodhi o delegate tije gi executive order to create gimiluongo ni County Security and Intelligence Committees ma jakombe en county commissioner. Ok en county governor, en county commissioner. County commissioner en jatich mar executive makao chik ne ir executive, ir president, minister mararita, PS mararita. Koro yudo ka gine makoro giduogo, gine in charge gini pinyka. Koro governor oko kao kare. Koro kiduogo kata National Police Service Commission, en gi jakombe, en gi members moriwo retired police, to as to Inspector General mar Police ben member ma National Police Service Commission. Gi jolupne ariyo, Masengeli, Lagat, to gi jatendo kwach kich miluongo ni Mohamed Amin. Koro kata ka korego ombulu, tidhi yudo kobila ng'eny molo jomoko obila ei commission ka. Iwinja, nekech commissions timo ging'ado dwachgi kata resolutions maggi either kuom winjruok kata kuom goyo mbulu eigi giwegi. Koro king'iyo National Police Service Commission kogo mbulu to gime IG dwaro gi jolupnegi gidhi yudo mbulu ariyo moa kocha, nikech kocha nitie commissioners ariyo ma gin bende gin obila ma retired. So kane ber to nego bed ni ing'iyo ni National Police Service Commission ni ang'o ma gilak, nikech iyudo ka waseneno ka bende gibedo gi pogruok gogai mar obila monego bed ni jatijgi. Jatich ok pogrega gi wuon tich e lela. Ogai mar police kineno to en operate ka gima ene commission to commission ego. Kanye ma tabu wuoke. Emomineno jo Kenya kata sani pode nigi to e nonro mar wach ni nikech itime gang'owa gi duol miluongo ni IPOA. Kanye IG of the Central Police Station ni neno kodhi gi jolupne ariyo Masengeli kod Lagat kod Onyango nochung' Karamin, Onyango en jalup Amin. To jatelo mar jakom mar duol mar IPOA bene ni kanyo. Mano ne rach. Nokonego gi share podium nekech ene mo investigate jogi. Nonego beni eno dhi yore, jogi odhi yore. Koro mano ineno ko wacho ga ni nitiere kaka obila bende owinjo bed ni konyogi e timo nonro margi mar mondo mi koro giyang adiera ni tang'o matimore kaka iwachni mano mar Ojwang. Koso mano ok adier. IPOA iluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Gin gi jononro mekgi ma ok obila, ok gin obila at all. Kata ka ne gin e obila to gisewuok gigo gwetawe obila koro ndik gi IPOA. Problem en ni gin civilians to ok omigi teko mar bedo gi magina. Iwinja Joyce. Kanye makelo tabu nikech idwaro ni praboro ewi mia mag joma ginono ni otiyo marach gin obila. To gin to ok gin obila, gionge gi mach. Aya wewa kela ne Salimo Deny bende etwako kinyi makawuono mana paro no gi kanya ng'eni nitiere mathoth podi mabo bedo ka wawacho ahinya kotudore kod nono timbe kod tij obila e kinde mwadhi mbele kod twak maro. To chik wacho nang'o wakili karwaki etwako kinyi makawuono ahinya te kinde ma obila timo tijgi mano mar keto kwe kod neno ni bende gi rito ratiro mano mar jogo magimako. Nikech adiera ka wachiwo ranyisi mano mar nek kata tho mano mar Albert Ojwang. Yesero nogol chik mar mondo mi omak Albert Ojwang kowuok Homa Bay okele nyaka Nairobi kae. Kata kamano yes obila nosemake to ere kaka chik wacho ni winjo be ni rito ratiro mare ahinya nyaka enete sendo bila kacha. Erokamano Joyce, adona riwruok gi jowadwa e oro ote maga mag lit gi kuyo ni familia mar Albert Ojwang ma yando wito ngimane e station obila ma Central Nairobi ka. Seche gogo bende chiwo ote mag lit gi kuyo ni familia mar Omondi jalupo ma bende wito ngimane nyore teshendo bila makipasi e gwenge ma Mbita kendo in Homa Bay County. Bang' wacho mano en adiera ni ne wagoyo kang' e wach mar kelo lokruok migawo mar obila
but en lokruok ma pod nyaka wang'ie kendo matut ahinya kecho chalo gima Yesu wacho ni wakawo divai manyien waole ndede machon and mano ndede no the EH. So a lot of reforms ne watimo kwa chako gi katiba manyien, but koro waole police ma pod pache gi tijene gi parone pod paro kaka police manyachon. Magada ko gole wach mar police force odwoke police service pod paro kaka gimen police force. And therefore en kama onego wagoyo okang'. A number of things manotimre mondo konywa e wach mar kelo lokruok nobila. Achiel en wach mar creation mar National Police Service Commission mondo miyo migi independence moro ging'eni kata ka watimo maro ng'ama ondikowa en National Police Service Commission ok ng'at machielo mwa elevate mwa kete as one of the constitutional commissions e chapter 15. Gimachielo mane watimo en wakelo gimiluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Mano duol mano mang'iyo obila e tijene kaka otimo tijene mondo mi ka nitie ng'ikruok moro amora e tij obila to duolno nyalo kawo okang' ne obila moro amora mobanyong e tijene. Mar adek mane watimo en mayo oko obila teko mar donjo ni ji. Chon wang'eyo ni kane idhi e court to prosecutor ne obila, but koro tindalo ni wan gi office ma independent miluongo ni the Office of the Director of Public Prosecution ma en men gi gimiluongo ni the decision to charge. So obila kata ka otimo investigation to oro file ni ODPP, so ODPP ma make decision to charge ni ma wanyalo chajo kata ok wachaji. Magi tane watimo in attempt mondo wageng' obila kik ti marach gi teko ne. Ker masani kodonje loch to chako sign kende executive order mondo miyo chiw gimiluongo ni financial independence no bila mondo bilo ne kaka nyalo control mwandu gi giwegi ma gibed go gi luoro. However kata ka gik moko ang'wen go setimore pod waneno ka nitie ng'ikruok e yore mobila tiyo go gi jopiny. Adipenja ni chik wacho ang'o? Achiel kuom ratiro ma mwaluongo non-derogable, ratiro mano mok nyal ng'iki en ratiro miluongo ni the right or freedom from torture, inhuman and degrading treatment. En ok nyal ket chik ma wanyalo ng'ikego kata wanyalo regulate kata wanyalo derogate e yo moro amora. En chik mano moket e ong'ala mamalo mogik. And king'iyo kaka obila tiyo nitie gimiluongo ni standing orders mag obila. E standing order mar obila namba 11 wacho ni onge obila moyiene mondo treat ng'ato e yo moro amora ma inhuman, e yo ma degrading, e yo ma cruel kata torture ng'ato. And ka gitimo mano is a criminal offense ma koyudgi gi ketho tinyalo donjnigi kendo ituyogi ma ok okalo higni 15. Wan gi riwruoge ma bende wachuo e kokwa kaka Kenya. Achiel kuom gen gimiluongo ni Mandela Principle manyoro nyogo tach kabisa e gine yalo madhi nyime piny mar Tanzania Dar es Salaam jatenda kwith makwedo kuro wakili wadwa Tundu Lissu e wach mar Mandela Principles ni ere kako nego rit jok manie twitch kata jok molor ni gi tesendo bila kata jok molor ni gi jela ere kako nego rit ratichgi ni gin gi ratiro makare kendo nego be ni rito gi mana kaka katiba wacho ng'ata motwe kata ng'at molor ne ni gi ratiro duto enjoy ratiro te mak mana ratiro magwenyre gi bedo nolor ne no. Koro naparo ni ka obila onego ng'e number 1 ni waseloko wach mar police force waduoge police service mondo ging'e ni ng'ata mo makata I've said this time without number the arrested person is not property of the police. The arrested person is the property of the court. Onego tere court mondo bed processed e court. Onge tere mako ng'amo kidwa tero e court. Onge tiende mako ng'ato kin gi paro moko ni wasande kata mondo yie ketho moro kata mondo achieve mission moro machielo. Ng'ata ma police omako onego make ni intention ma police nigo en process e court. To wang'iyo mano neka kata tho mano mar Alberto Ojwang e tesendo bila kapod antiere komi wakili kiwinjo neno mano gola odiochieng' manyoro koda obila mano James Mkwana makoro ne ochiwo neno machielo kakoro olero gigo mano timore ne gitiyo kod mabus e sando kata e goyo Albert etesendo bila kacha ma bang'e makoro hinyruok makamago nobedo mang'eny ahinya ne giyude kakoro en kamarach ema gikwayo notere etesendo bila kata kamano kuom hawi mar otere e hospital kuom hawi marach nowito ngimane. Mano to koro ketho owinjo bed ni ng'ama kawo ting' makamano tiyo gi mabus e goyo achiel kuom jogo mabende otwe e jela kacha. Okay, aparo ni nitie weche manyuolore e wachno especially to kanye obila muhano se wuoyo. Achiel nitie the old issue mar command responsibility. Mama mose ywak ne kabisa kuom DIG Lagat ni mondo mi ogwe tao. Tok mna gwe tao kende. Onego kaw ne okang' mar sheria mondo tere do mondo chaje. Ng'ama koro bro bedo ka kaw ne okang' mar sheria. Mano migawo mar obila ka achiel kod ODPP mondo mi ochaje kod ketho mar golo chik mogwinyore gi katiba kendo mogwinyore gi chik. Ne ni Lagat no kendo gimosomo degree mare mosomo university mana mara ma University of Nairobi mosomo weche mag kue kod kelo thik
mane digri men go nto koro kelo theke kinde kod kijana matin Albert ni nyetame to mae digri morwake wiye ni en kod kwe to kod kelo thek. Mar ariyo ok apar kobila mamoko matindo gi nyalo hepo ni kako man ke chang'eyo gima muwana chako ringo yo moringe ni mondo mi olokre witness mar sirikal kata mar ODPP mondo mi odonj ni ng'ama chielo mopogore gi en. Ok inyal kawo chik, ok inyal kawo order ma is illegal ming'eyo maber ni it is illegal. Anyisi ni the police standing kata kamano no wacho ni gimomiyo ne okawo order makamano ni ne otishia ni order makama wuok malo koro nyaka itime atima makap kamano to nyalo bedo ni nobuoge kata ni your job is on the line. Of course en gi remedy kapo ni ng'ato miya order ma is illegal I have a remedy. Emomiyo IPOA nitie. IPOA no ng'iyo tije mag obila te ok mana ni kobila ohinyo dhano maraiya kata obila wadu machielo mamiyi order ma is illegal order ma dhi lead to a criminal offense then in giteko kata mar keto ywak ng'urni ni IPOA na yudo order moro mok anyal comply go nikech en order ma is illegal. Why would you commit a crime nikech luwo order? Aito joma mi order go to onge kanyo gin gi mi order and there is no evidence ni gi mi order. Koro kata sani ka kori wache to onge evidence ni gi mi order en wache ni against their word. Yes. Kadwa ketwa kapo kabiro iragoro Eriko Keyo kadwa ketwa kokinyi makawuono nyalo bedo ni obila bende kia ratiro magintiere godo e kinde ma seche moko koro giyudo orders kowuok kuom jotelo nikech kaluwore kod neno mano mar mkwano odiochieng' ma nyoro nowacho ni nong'ise kanyo ni ka idagi to inyalo yudori kama tek ok inyal tamori chik mar jatelo to injo kanyo ka wakili Odenyo wacho ni nonyalo tamore to koro manyo yore mamoko mago mag yudo konyen kako obila ni yes ong'isa na tim gini to gini aneno koken kare ma en dhi ataro mar ratiro mar dhano to no dhi ahead kaluwore ni koro oluoro jatelo sewacho nyaka bol ratim nyalo bedo ni obila bende kia gima ginyalo timo kata kaka ginyalo resore in case giyudore kama tek maket kod kaka mkwana no yudore. Erokamano Joyce. Nitiere gima chik ondiko to kendo wakili Odenyo kete kare gima damede moketo no onge okete kare kaka en ni ok onego ikaw chik ming'eni opogore gi chik moseketi mak mana obila marom gi mukwana cha ko tamore kaw chik bilano to OCS manyo osenyise ni chik ni owuok ir DIG yaone ayawa mar gi moro wantiere ga gi wan gi court moro bende e obila kae iluongo ni orderly proceedings maen itimo ni atime iye kae mayawo ni file mayawo ni mashtaka madonjni mang'adni riembo kata tich kata suspension kata tuwe koro orderly proceedings gi gin gik ma kakiwinjo Odenyo owacho onego bed ni ng'iyo ni e police reforms obila momi chik marach ere kako nyalo move motamre kawo chik marach ni to at the end of it reprisals onge gima dhi timore ne mowuok ir jatelo momiye chik marach ni nikech sani gimineno koro temo wacho cha OCS dhi kwer ni mano ok na nyisi in dog ing'e ratichi kaka obila ka nyisi gima rach tiluwo nang'o iwinjo mane kaka OCS dhi duoko to DIG bende ka chik maber to onge kumonego bed no nyalo wuoye gi OCS nikech OCS ng'ama thin ahinya e structure mar obila kowuok ir DIG nonego wuo mana gi ng'ama iluongo ni regional police commander wuoyo gi county commander wuoyo gi ng'ato central kachacha ntiere OCPD e jatend OCS ni to koro yudo kakae talam nikech okoni en jatelo cha ginyalo wacho go dhok piyo ni nyu wacho ne direct but idhido ka koro tudruok ni nyuolo gik mang'eny mopogore iwacho ga ni amri ni kubwa kuliko aliyeitoa koro nyose chiwo amri ni manyane jomoko kacha odonjo moso jwang gimose kendo nyine neno kama mkwana wacho no wachne ni gimose mos makowuoke titere mane hospital iwinja so wakili ni kare ni mae machik wacho ni mkwana nyalo tamore luwo chik marach but in reality pokaneno bila manyatamore luwo chik ni erach ma dhi mbele gi tich.
Maten nikitamo to nitiere kaka inyalo luni weche ma iluwo ni anwa mopogore to macha te magiluwo timanye iluwo ni anwa moro mibed ni onge. Ka rwaketo ka agoro in kaka jakene ratiro mag oganda, yes wanyalo wacho ni nwasewuoka nwasetemo kata piny Kenya nosetemo mar mondo mi olosane sekta mar obila e yo makare makoro wantiere kod National Police Service matene winjo be ni gi tiyo ne jopiny e yo makare. Kata kama nipa nang'o me podwa neno weche gi mago mag neka ka achiel kod sando jopiny inyanya to mago ma kalo kata mago ma isando obila sando bedete sendo obila kata kuonde mopogore opogore masemo kata ji wuok oko mar mondo mi gikedne ratiro margi to no ka obila pod ok lu ratiro mar jopiny pod gi inya jopiny. Apane achiel kuom gima nyago timaena ni en bedo kod sirikal ma ok ng'i ratiro mar oganda. To mana kaka na wacho mokwongo ne Inspector General of Police kaniloso 2010 Constitution ne wa anticipate ne onego bene iyiere gi Independent Commission. Kanolok chik ni amendment manotimore 2014 iyudo ka ng'ato kaka president ema appoint leadership structure mar obila ma Kenya ka. Koro nikech sirikal itself okorito ratiro onge, this Bill of Rights is just there in writing, but koro they are also learning from the above. Gingene ati nikech wa enjoy political goodwill mar sirikal of the day wanyalo timatima gigi without accountability. Nikech gini ka Mr. Lagat kata ng'ata mane time otime kong'eyo ne ati en gi backup kata protection mar sirikal. To gima nyayo gini ene gimbe gisabedo ka gineno ka the government of the day ka nitie protest giniyo ka nitie use of excessive force to gikaw instructions from the government of the day. Koro bedo ne the government of the day itself okrit kata ok nyara tiro mar oganda embolden jogi mondo mi disregard these human rights. To ka wang'iyo constitution marwa human dignity is the cornerstone. Ene ataya maduong' marito wakako oganda. Gimora mora ma derogate kata makao this human dignity machalo kaka torture kimako ng'ato titrite yo moro ma ok ochal kaka dhano. Ema nyayo gini nikech gitime ka ging'ene onge consequences. Koro gimonego bene timore mokwongo onego bene the likes jomibedo mosebedo ka timo gik moko ainagi onego bene nitie repercussion maka ng'ato timo gimoro ainani to nitie accountability. Ng'ama notimo gini en OCS, ng'ama notimo gini en ABCD. Tit obedo arraigned in court without any political interference. As at now, as kaka wang'eyo Kenya ka, ne nyalo timo gimoro amora king'ene ati in gi protection ma jowu. Emineno kata ka sani kane ji dhi e ng'anyo, ji wacho ne sirikal kane nitie political goodwill by now, onego bene Lang'at ne resign. Stepping aside, en gimoro minyalo tim kaka PR ma ng'ato ni ine iye ka but ng'ato ni e toki. Iwundri ni wuok but ine toki ng'ama ni mbele ni. Onego beno kade nitie political goodwill to Lang'at nosebedo no resign, osebedo investigation ne dhi mbele, obed arraigned in court, to ma okwane ka timore yo makare. Nikech kata king'iyo kaka gini timore, kata mana stepping aside ni, all step aside, ka oneno pressure man osebedo. One already ne one court by last week, kane wadwaro orders mar pressing, wadwaro independent kata private prosecution. No me nyaka 10 days by 2026 whether the a court for hearing on this matter. Nekeche waneno kaka aipo ane timo gini gin giwegi we have reasonable ground to suspect that jogi they are already compromised. Kalure koda kuma ipo sichopo kod nonro maro joang ni bende ifil ni gisetimo tijgi yo makare kosepodi agora. Kalure ni bendo se bed ka ijiwo jopiny mar mondo mi owe ipo tim tijgi makare. Aneno anyalo wacho ne gisetemo to ok kako winjore nikech kane ng'iyo gimokwongo mane wa identify kane wacho kuwuoyo sipa ne wacho wach maber kabisa. Ne kan ineno ka IG chieng' mano wuok ka dhi central kacha. Nineno ka aipoa gin giwegi ne gibiro kacha ne gitima ka ine monego beni timo investigation but you are already the team of the people you are supposed to be investigating. Koro wang'iyo the capacity mara aipoa to cases adima gisetere court mo lead to successful conviction. Do they have capacity
mag timo investigation ma complex mondo bing'ere to ero Mukamani wacho kama, ng'ane wacho kama, can they deduce this evidence in court of law? Do they have that capacity? Magi gik mwang'eyo. Wadongi dak ang'wen kende twadhi yweyo marwa mokwongo kinyi makawuono, kata kamano kapok wadhi yweyo makamano wakili karwaki e twak kinyi makawuono noneno ka wadhi mbele kod twak marwa, noneno ka odiochieng' manyoro jalup ogai mano mar obila Eliud Lagat nokawo okang' mano mar bedo tenge kata chung' tenge kowacho ni we mar mondo mi achung' tenge kata bed tenge kachiwo thuolo mar mondo mi otim nonro matuta ewi neka mano mar Albert Ojwang' e tesend obila. Kata kamano wasebedo kwaneno odiochieng' mokwongo mane Albert Ojwang' oyang tho mare nowacho ni obedo linked kod jalup ogai mar obila Eliud Lagat. Kata kamano pok waneno gimoro amora ma kata IPOA kata polise moko osetimo mano mar yango ni to Eliud Lagat ento wacho nang'o kotudore kod wachni. Masani koro ochung' tenge ka koro dwaro no ochiw thuolo mondo tim nonro matut. Bende IPOA nitiere kod thuolo mar kawe mar mondo mi en bende oyanga ne adiera ni to ento wacho nang'o kotudore kod tho kata nek mano mar Albert Ojwang'. To bende winjo be no step aside koso gwetao kaka joma thoth osebedo kwacho ni ok winjo be ni pod obedo kanyo. Aparo ni IPOA nigi teko mar timo mano mondo mi gidadhoge. Wan gi bad migepe mopogore opogore. Namba achiel en ni nitie chik miluongo ni the Computer Misuse and Cyber Crimes Act maparo ni gitiyogo mondo gimak Albert. And nikech wang'eyo ni court kokalo kuom jang'ad buche Justice Mumbi Ngugi ne owacho ni wach mar criminal defamation is unconstitutional, and therefore koro police temo ponde wach mar computer misuse and cyber crime ni mondo gimag goji kachal ka pod gidhi nyime gi wach mar criminal defamation. And mae makwa en wabunge mang'eny molo manyina no ywak mang'eny wach Ojwang' ni gidhi e bunge mondo mi amend that law, gi repeal that section machiwo wach mar criminal defamation through backdoor. Maka ng'ato ketho nyingi, it is a civil matter gi gima police ome uyudo mana kaka udhi kode do mondo mi dwar damages kuom ketho nyingi. IPOA nigi teko mar timo investigation. However, aneno ni kuonde mamoko gitime maber mogik. Wanyalo paro ni ka tarik 20 December 2013 ne nitie nek manotimre Makoche Ruaraka police station, and negni kano osetimre manotelne gi OCS ni ofix ng'ama chielo mondo charge gi mada. Kane IPOA step into the matter, IPOA notim investigation mofwenyo ni OCS ni ema plan ng'ato mondo charge gi mada, to OCS ni ema commit mada, and ne waneno ka OCS no charge mong'ad ni bura mar nek e wach mar tho manotimre police station mar Ruaraka. Kuonde mamoko gidhi e mos, wang'eyo gik mosetimre police stations modhuro, obed Parklands ka manyo waneno, obed Bamba ina Nam Chumbi kucho kama nyithindo matindo senegi e police station. Nyaka moro manotimre Makueni kama nyathi ma jaiga achiel modonjo gi min gi police station ogo monegi e police station, awani e old child. Wang'eyo case mabondo mar kijana miluongo ni Vincent Marco Kinda mano mak pikipiki ne to kolao to nege e police station kuro. Nyaka kawuono IPOA took up the matter, onge gima osetimre nyaka kawuono. Koro wang'eyo ni IPOA kuonde mamoko giringo piyo piyo, to kuonde mamoko gidigni. Kaka kae nitie chich ni gitemo digni ahinya, kendo gichako miyowa alternative narrative, gichako miyowa mbaka mopogore opogore kod mbaka ma ji ong'eyo. And I want to agree gi jowadwa ni onego bed ni giwuok tung' mosuo, kendo sani kaka Lagat DIG osewuok tenge, osechung' tenge no, IPOA koro onego ndik statement mare mondo winj ni en owuon to wacho ang'o. Nyinge oseluong mang'eny e wachni, en owuon owuoyo nade magi. Koyud ni en gi penjo monego duoki, owach ni ODPP mondo yawne ketho e doho mondo mi oduok penje doho kaka ng'ano mane ni kod ng'ur mane nyalo mi Albert omaki, kech onge kaka ni mako Albert ka onge ng'amo ng'ur. To ng'amo ng'ur in this case en owuon, to en owuon en gi command responsibility ewi jogi, kech o command jogi te, obed Talam, obed Muwana, ni ng'ani nigi teke wigi. And therefore samoro sirimo mar jogi nyalo miyo ng'ato iyanyo jatelo ma samoro ng'ato dhi makala lama. So because of that reason nitie reason moromo mondo mi IG Lagat ok mana chung' tenge kende donjne gi ketho mar nek mar Albert ka ng'ama ong'e gimoro kendo mondo dadhoge mondo mi ohul adiera. To koro ng'ama winjo be ne donjone IPOA kose? Of course ng'ama donjone ji Kenya ka en the office of the Director of Public Prosecution. And wang'eyo bende nitie gik moko manye gisewacho
kata mana jatend okwach kich nye giwuoyo ka giwuoyo nyaka e bunge to giwuoyo ka gichamo muma gikuong'ore to giriambo. To DPP bende kinde mathoth wacho ni ok inyal donjo ne ng'ato ka gionge kod ranyisi. Penjo en ni bende ni gintiere kod ranyisi moro. Adwa ni mak parono gi kanyo. That's why I've said Joyce. Ni IPOA emonego chaki mondo miyo non oda dhog ng'amiluongo ni DIG Lagat. Ka gidayo dhoge ma giyudo ni tiere threshold moromo to gi refer that file ni ODPP mondo ODPP assess or make a decision to charge. Haya, adwa ni wakaw yweyo moro madundo nyakora mugang'e ni nitiere gimidwa mederi kokeyo. Adwa ni wakaw yweyo madundo nyakora mugia jwang' med chwalo ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote bende abo bedo ka asomo e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kaler te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora mugia jwang'ero kama na inya kumedo bedo kodwa e twak marwa e cheno mar mbako romo kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kodwa Ladek Peter Goro jakedo ne ratiro mar Oganda Salimo Denya Okila kachiel kod Eric Okeyo jalonye weche magarita watwak otudore kod nono timbe kod tij obila e pacho kae. Ote magi asebedo kaneno gi abobedo kasomo gi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kapok ne wadhi yweyo. Eric Okeyo nitiere wach mane dwa mede. Erokamano Joyce. Adwa mana medo duonda e wach ma nyawadwa Denyo wacho ni chung tenge mar Eliud Kipkoech Lagat ok oromo. Eliud Kipkoech Lagat nyaka gwe tao. Eliud Kipkoech Lagat nyaka gol e apis. Eliud Kipkoech Lagat nyaka tere doho.
Kinyalo paro ndalo moko chon ne wan gi Chief Justice mamiyo niluongo ni Nancy Baraza. To nomulo chuk dar moro e kar ohala moro, nomulo ume konyise ni mama wadwa cheko bag mari, to ume moywayo ni oking'eji. To nogole go e apis mane wayudo Chief Justice manyien. Mae ndiye Eliud Kipkoech Lagat to ndiko barua ne nyawadgi ogai mar Okwach Kich Mohamed Amin ni nyithindo moko ariyo oketho nyinga, to chieng' mondike barua no to gol matoka kaendi to dhi Mawego Lida. To jogi kawo apiko to donje dala jaduong' Ojwang', to gikawo wuode to giweyo gi jaode gi nyithinde tibirogo ka nekech oboke ma Eliud Kipkoech Lagat nondiko. Tikele Central Police Station, kasto koro Talam OCS wacho ne Muhwana ni Muhwana manye jomoko kanyo unyiewnegie makech moro gi madhi gi kony jogi. Magidonjo giwuoyo gojwang'. Mojwang' wuon gi moa dala gi title deed ni biro chung' nege bond. Koro mi certificate mar tho ni koro ter ywak dala. Mano ng'amok chung' tenge. Mano ng'at gigo kende oseromo Eliud Kipkoech Lagat dhi e court. Apenjie to kare Talam otere court notimang'o. Barua nitie ma Eliud Kipkoech Lagat ondiko na min kowacho ni jogi yanya wuoyi moro cha wuod Kisicha Moinde, Kelvin Moinde en ame maber DPP nyowacho ni nyoonge gi ketho. Omiyo ma en PR magidwarogo ni wach ni kosekwe nyo ji osedhi ogone wuon Ojwang' mos, Sakaja osewuok ondiko chiege tich, odhi oger ne wuon gi tich, tok ndalo matin Eliud oduogo. Eliud nyaka gwe tao, nyaka tere doho eka jo Kenya bro bedo gi yie. IPOA osetemo, ang'eyo ni IPOA temo, en mana ni ng'enyne gitemo to obila maginonogi e obila mane gitiyogo. Jononro mag IPOA 90% gin joma ne ni obila. Director mar investigations mar IPOA bende iluongo ni Lagat, Emmanuel Lagat. Iwinjo en ben neno obila maja bomb or ballistics, one of the two, bomb or ballistics. To Eliud Kipkoech Lagat ni bende ne head of bomb disposal e DCI kucho. Koro mae ng'amuti e boye. To bende nitiere kaka inyalo lok jogo matiyo ka IPOA mar mondo mi seche ma koro gitiyo to koro kik gifel ne ya koro ng'ani to koro adwa timo ne nonro idwa tuye to mang'a ma seche moko nwatiyo godo achiel kachiel ang'eye. Koro mane momiyo no wawacho ni wadwaro ni IPOA bed gi teeth botegno molo magin go. Gin gi matin but ogine kata obila jononro mag IPOA gi gionge kata mach ma kiyudo moting'o bonde to ting'o mare owuon ok mar tich. Poko mi IPOA bonde. Poko mi IPOA ni gin ka gimako ji to gitero kure. Nikech kata ka gimako Talam to gichak gitero mana Talam. Lang'ata police station ku. Talam ne OCS nyaka Lang'ata kanyo. Muhwana ndiko statement mar Muhwana ng'ato kona ka asome mos. Muhwana wacho ni Talam onyise ni Lang'ata kucho notime gigi mang'eny owe luoro donjo tich. Koro nyiso ni kare ja Kenya momaki ni achich kake okilo wacho achich mora kosemaki ok en mar polis, en mar court. Polis onego bed ok maki kapok gitieko nonro, giwe yaweya mibedi. To ka gimaki to mano nyiso ni gisetieko nonro, giteri e doho chieng'no. To ahinya kapok okadho seche 20 kod ang'ono kod ang'wen. To bende ilero kanyo makare ni nitiere barua mane Lagata ondiko ne DCI ka koro gidwaro ni obio maka Albert Kelvin Moinda. Kanyo DCI sama biro ne ng'ato be winjo be ni timo nonro kapok DCI biro mako ng'ato kose kanyo titimo nang'o? Chik dwaro ni ya kidhi I complain ini wuon mi complain ni onego bed ni
DCI biro to ndiko statement mari, barua ok nyal bedo complaint nikech Lagat ondiko mana barua to nikech en deputy inspector general rank mar Lagat ni as DIG rom gi mar Amin, they are equal counterparts. Koro ka en emo complain ir nyawadgi cha, to barua no kawe kawa piyo piyo to chako miye jatelo mar serious crime macha biluongo ni Hilary Mutai be kakoro nyis no man ji madhi lida mawego to manyo Kipng'eno to manyo Sigei. Biwinjo nyingego: Kipng'eno, Sigei, Hilary Mutai, Talam, Eliud Kipkoech, Lagat. Kibira ipoa bende gibeda jatend gima investigation bende iluongo ni Lang'o, Lagat. Koro chich nyaka bede ja Kenya nigi ratiro mar bedo gi chich nikech Amin koro wacho ni tok kanyo eka gidhi gindiko statement mar Lagat e ofise nikech en jatelo, en koro kodhi kucho ndiko jondiko gi emioro ire. Koro wadwa ni ochop kama koro IPOA tang'onwa barua mane Lagat ondiko cha, barua ni to ere to simbe nyathicha ne gikawo gi ruche gi kaka gik mane Ojwang' ondikoga gin to gin kure, to barup Lagat ni en kanye, to statement mar Eliud Kipkoech Lagat ni en kanye. Sama ochung' tenge pod en DIG mochung' tenge, pod kata kogo simo ing'ene ochung' tenge neni pod en gi askari, pod en gi derep polis, pod oringo gi matok polis, pod oringo gi mafuta mar polis, pod en gima nyen cha en ani koro kodhi e apis. Tito manyowene cha, Tito cha pod koluongo gi simo timo mana ka dwache. Emomiyo wadwaro ni kadier piny owacho neno lit ni jaduong' Ojwang' nyathine achiel manomiyo ng'e ni kara en bende onyalo nyuol koro tho. Ka piny owacho neno lit ni adier manye wuon piny osekowo mwandune $2,000,000, jakom Rael osekowo, agoero kamano ne mama Gladys nyineno koringo kacha meno koni yawa akony agedi gone ero kamano nikech mano timo onge gimochuno ni nyaka tim. To kadier piny owacho nie gini, Kaluma gini nie security committee e bunge, nitie Kaluma, nitie Adoma, nitie Peter Masara, to nego bed ni sani ok ni gitimo kamera hearing gi jotend obila gi asto giwacho ni ani koro mak Talam, Lagat odong' nang'o, to en ng'ama nondiko barua di nowe ndiko barua no. Ojwang' de pod ndika e Twitter kaka polis chama soya kita soya to polis to chama dier. Nitie gimoro migamedo picha apane gini te gimonego bene mondo mi wang'i ne to Lagat donjo kanade. To wang'iyo ne National Police Service nyaka ne gini timre, there is a gin deliberate mar concealing kaka gini notimore nikech mokwongo report mane gimiyowa en ni Albert no commit suicide e police station. To ne wachako penjre to ng'ani ka ne en kede police station to gin ne ging'e at what point mane ging'e ne ng'ani commit suicide ng'ama ni kende. Kane gifwenyo ne kare jopiny masani bedo mariek maingo gi to ne gibiro gi a new narrative. Koro jotend police giwegi including DCI Amin Mohamed, they are deliberately concealing evidence by misleading the people e gima notimore. Mamano itself okonego bene integrity margi as at now is already questionable nikech ka in ng'ama mi responsibility mar rito oganda kendo nyiso gi adieri emi wuok e TV mi wuonde gi gima notimore. To as at now Lagat is the principal suspect. To bedo principal suspect nikech king'iyo kata mana statement mane iluongo ni Mukama wacho Mukwana. Statement mar Mukwana ni okorroborate gik mosebedo ka wawinjo all along ne ati Lagat emano chiwo this instruction. Koro without his resignation onge gima dhi timore kata mana investigations gi mana kaka nyawadwa wacho ka pod gin gi yo magibiro go collude gi jo IPOA nikech magi be dhano. To mana kaka wawinjo nying kane gini kale chakoro Miki Lagat ng'ama ni kacha Kosgei ng'ama chielo koro gidhi biro ne en gir ot. Wadwoko erokamano ni ati rais nogolo chiwo ne familia mar Ojwang'. But this is not enough. Nitie be nyalo take political responsibility nikech magi joge gere
ene monego bene gisundo ng'ama notimo gimoro ainani mondo mi resign, mondo owe chenro mar jo IPOA timo gino, to kata kotamogi to jopiny be pod nitie, pod wabro ng'iyo ne ati ng'ani at the fullness of time la ng'ati jaka dhi e doho. Okonyal bedo this country must be governed by rule of law. Okonyal bedo ne nitie telo matiyo ne ng'ama jatelo, nitie tend jadhier, nitie tend mano okwan gi piny. Nyaka sani wanyalo wacho ni kinde makoro wanono kaka obila osebedo katimo tijgi kaachiel kod nek kata tho mano mar Albert Ojwanga. Wanyalo wacho ni John Mukwana makoro ne ogolo maling'ling, makoro wanyalo wacho ni sani koro nyalo bedo ni okelo lokruok moro kata nyalo kelo pogruok moro e bura mano mar nek mano mar Albert Ojwanga. Wanyalo wacho wakili, nyaka sani koro waneno ka ne statement mano ogolo mokwongo opogore gi mano mane koro ogolo machielo. Matine ni mokwongo cha ne giwinjore ni nitiere kaka gi cover up, kata kamano cover up makamano nyalo bedo ni nitiere gik mok no dhi kare, makoro Mukwano wacho ni gini koro chalo ka gima dhi dong' e tol kenda, we koro agolre gini awacha diera mar mondo mi Rembo Jwang Kech nyalo bedo ni Rembo Jwang Kech ka diera mar mondo mi koro owacha diera. Chiwo conflicting statements makamano. Mokwongo ero no riambo, mar ariani wanyalo wacho no wacha diera nikech pod wakia seche moko nyalo tuch gi machielo ni oyo no ken kama koro en kamae. Bende nyalo miyo bedo state witness madende ni ene makoro obedo janeno nikech nyaka sani koro dwaro ni omiye state witness protection, matende ni piny owacho ochiwne arita makare kaka jal makoro ng'eyo gima notimore adiera ewi tho mano mar Albert Ojwang. Bende nyalo miye arita makare kod piny owacho kaka jal mabro bedo ka golo no kose golo statements ariyo mopogore koro kete kamarach. Aparo ni nitie kama onego wayiere. Achiel en ne nitie conspiracy mar tudruok mar ji mondo me gium wachni kochakra from the DCI kaka gibiro. Achiel nitie gima gitime station ka magalagala kaka jakedo ratiro mar oganda for so long osemaka gobila kakedo ni ratiro mar oganda, to ang'eyo treatment matimore police station moro ma gimiyo Ojwang kae buoga ni gimiye sim seche moko mondo goch ni ji ariyo, goch no siepne moro to goch ni minode mama ok timre kobila kata mana mari wuon simbi wuon mondo donjo go ni kiai donjo go station ok nya timore. In ng'ama donjo ga jati wuotho piyo especially gi ketho manyo donjne go ni oyanyo ng'ama duong' ayanyo no go be pok waneno. Koro mae ochako nyisowa ni nitie rieko moro manye timore ka mondo mi DCI wuoge wachni donge wato ne wamiyo go kae ni station mo wuyo nyaka gi jodala gi nyiso station no chope kongima. Koro this kind of cover up odhiedhie nyime mnyak wachopo kode kama wachope ni. What Muwana needs to do any kodwaro timo confession, nitie rules of confession kaka confession onego tim. Mama notane mondo bed witness marang'o mar state mondo mi ohul nwa ni mae gi mae manotimore to ng'ama noora ne en ma to ma gima kama nwachope, because otherwise wabro luora kuom jogi duto to wawe the bigger fish. Emomiyo pod anarama wuon ni chung' tenge ok konyo koromo. Ng'ama ne okelo complain momiyo nomak Ojwang mochope nyaka thoni, ng'ani onego timne uchunguzi makare kendo IPO onego kaw nende e yo moriere kabisa kochakre kuom ang'o mane Ojwang ondiko marach mane wang'o iye ni ne ni chwang' mane makata odoko ni en gi degree wach mar kelo kwe the conflict resolution mare go Ojwang matheni noko nyal resolve mondo luongo Ojwang e mesa kata okawo kan machiko yiene which is a civil proceedings mondo donj no Ojwang kowacho ni ketho nyinga ruchoko weche mindiko adwaro damages gik mokaenago ang'o mane otimore mochopo ka. So I don't really think ni wanyalo luorore jogi to waweyo this DIG Lagat. Gisani kapo ni ODPP or recommend ni mondo Mukwana ni obeda witness, then definitely he has to be protected. Nyaka kete under protection nikech mana kwang'eyo ni en obila okonyal wuok ne en witness to pod kendo doka ndo beti obila to en witness against obila wetene kendo obila madongo OCS duong'ne DIG koro duong'ne malich moloyo and mae pod bro kete kamarach nya neno nyoro ka ODPP be kwayo moro modhiera ni mondo OCS talam ni ngima ni kamarach ni ko weyo oko to koro security mare inyalo hinyre ni koro giparo ni mondo bedie station obila
wigi wil ni ketho magi yalen ketho mar ng'ama onegi steshend obila koro kendo giwacho ni steshend obila kama nitie arita maber owinjo koro bed ni gitimo ni ma koro talamu onego bedie which is a very big contradiction nikech gimiyalo ni en ng'ama onegi steshend obila kama ne waparo ni ng'ato nyalo bedo gi kwe moromo to kanye monegi Ojwang koro gichako giwacho ni kendo ng'ama odonjne ni kama onyalo yudo kwe maber ni mondo lorne kapod itimo uchunguzi kia ndalo 21 so waparo ni gima onego tim gi kora onego bed ni ging'i ODPP or decide whether mukwana ni ok gidwa donjo ne mondo bed shahidi to kobedo shahidi to keti under protection mondo wach duto manotimore gi joma ne kagi nikech joka be nyaneno ka gisemako achije moko mane ni sel which again is a contradiction at one point Ojwang ne sel kende ng'at achiel at another point NSL gi inmates mamoko manosing negi ni kawi urumit bilie matin to kusetimo matu kinyi chakiweyu mondo mi uwe ng'ani so I think those are the areas ma loose ends monego be tied mondo wachopie adiera mar wachni adwa nasoma ne moko kuom ote manyako Ramogi Ajong chwalonwa kokalo yiero waduto te medwa mondi kapok wasomo ote adwa na med monde kare watch haya makama kaparo no gikanyo matin ng'isa ni wantiere kod ng'ikruok matin e duondi we asomo moko kuom ote monde manyako Ramogi Ajong chwalonwa kokalo yiero waduto te mag tudruok okinyi makawuono Omwoma Naman, wacho ni our police officers are doing well, but only a few areas they go wrong, more so to leaders. Mano tap kipiarki. Wacho ni sani wan waluora kata romo gi police. Yawa polices sani gi thoro nego nyithind ji ovyo, to ni jakuo ok gidilgo. Koro jo social media ema gidwaro. Rigano mondi bende wacho na sedonjo kaka pile ka an madhare fobi adier makende ni police tiyo gi nguvu mang'enya kendo gin jokuonge nikech police moko nyocha odhi mbele nyocha ni town tiyo gi lori kendo gionge uniform to gimako ji maonge makosa bang'e indiko ni kosa ma okitimo koro police tiyo marach sana. David Oda ng'isa ka ni Joyce Mosna okeyo gi panelist te ong'isa ka ni police service onego obed devolved nikech yudore police moko tiyo gi force mathoth e region mana kwa nyalo doke yote makamano nyalo bedo ni walale kanyo matin kata kamano wacho ka ni region makabila gi oge training structure be oloka IG obed gi term limit court orders be omiluor. Engineer Zaro beningisa kaini Joyce police reforms osetimie Kenya kamoromo training manual osebedo ka change ding'eny gimodong machendo en goodwill mar implementations from leaders sama ng'ato ni oko mar serikal to gigo none zaidi nikech en victim sama koro donjo emo ni to koro gin be gidwaro enjoy rule with iron fist. Owacho ni in Africa police obedo heavily involved e siasa makata set aside mar Lang'ata stepping aside mar Lagat I'm positively sure ni hinyo Ruto re-elections plan. Wabiro mana bedo good professional police mana chieng parliament biro bedo united implementing police ethics and other reforms. Tich mora ka dhano onge kod proper supervision to nyaka urwakie strange attitude mar gwengi. Otherwise, thanks to Raila and Ruto, Jaduong' Ojwang koro at least nyalo buonjo matena ot ogero ne kod wanga wacho ni account bende okrach. Malakai bende wacho ni mbako romo lera Mombasa an Malakai Orondi kagolo pacha kuom neka mar Ojwang' e sel wacho ni ananeno ni police odok e timbe gimachon ma ok gilu constitution manyien to gicheka omiyo police service top leadership duto onego riemb oyier jo manyien manyalo luwo chik e yo makare. Ka Evans Generali bende mano wuoda sae Konyango kendo organizing secretary of Onagi Comrades Alliance emeno chiri wach mar Ojwang' ni onyiso kaka wan gi rotten situation e police service kendo kaka aneno ni nitiere oganda
jo Kenya mathoth mosenegi kata momaki maonge ketho. Awuoro piny ni in the meantime nyaka wayud justice for our fallen comrades. Mano moko kuom ote manya Kwaramoge Jong chwalonwa kokalo yoro waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Nitiere wach mane dwa medo Evans Okeo kachiel kod pachi kotudore kod ote manya Kwaramoge Jong chwalonwa. Eric Okeo, en omera matin. En ben janonro, en janonro. Adwa chako kawacho ni ang'eyo ni obila nitie mabeyo. Omiyo bedo ni wawacho ni lagat rach ogwe tao owuogi oter ong'adne doho ok nyis ni wawacho no obila richo te. Nitie bende mabeyo. Nitie mapod nye nyalo wacho ne talam gimi wacho ni ok wadhi timo. To adwa nyisi ni nyicha yudo thuolo mar neno CCTV mar Mbagathi Hospital. Kani neno CCTV mar Mbagathi Hospital, onyisi matok polis kariembo mos kamatoka motiko oting'o miaha mitere arus wuon girito mbele itero. Noken matoka moting'o jalno mohinyore midwaro ne ni mondo yud thieth piyo piyo ming'ado go line. Matoka chako chung to bila mane ni iyo chako wuok ya wede gichung giwuoyo mos kasto moro go simo kendo gichak giwuotho ka janyuol moting'o nyare tero ne wuoyi manyochike kendo ng'ato to ni tok gari ka kendo gino chak nyiso ka giwuok gi troli gidhiro mos ochalo mich mar arus tidhi wuod ng'ato makaro gisenego. Emomiyo anawacho bende king'iyo National Police Service Commission Act, because mane employer mar police, National Police Service Commission Act onge gi gimiluongo ni stepping aside. There will either be an interdiction or retirement or dismissal that can be initiated by the commission. But in this circumstance, the president is the commander-in-chief of the Defense Forces of the Republic. He is the chair of the National Security Committee. He is a symbol of national unity. In the interest of returning confidence, a service, Eliud Kipkoech Lagat's time as a police officer has come to an end. Jatend piny nigi teko mar golo Eliud Kipkoech Lagat e office. Then commission bro mana ratify teko no engo kilnie bathaka. Onge gimoro e police stepping aside ni entie mane siasa. Minister moro oluong nyinge mibadhi moro ni na step aside ndalo matin to samo step aside no to pod nero ka pod be na minister to kinyo duogo. Police onge stepping aside. Police ntie interdiction ere signal mar interdiction mar Lagat. Aneno ka Walter Konyony ka wuok Homa Bay bende ngisa penja kae kata penjo be uparo ni en kare mondo Lagat ma wuok e tich keto ng'ama tiyo kare. I heard Lagat saying that his duties will be done by his deputy. Eric Okeo. Okineka kata mano is wrong. Mano bende okne kare. Onego bed ni Lagat obedo interdicted. Ang'eyo ni samwa bedo kae ni Police Service Commission poko bedo properly constituted. Nyo tim advert manyien mar jakombgi. Koro jakom pod gionge go, jalup jakom bende pod gionge go. Koro ok gin quoted. Nyiso nang'owa, the President gi National Security Council nyalo exercise the jurisdiction to gigolo Lagat e office. To Lagat ka ogole office to National Security Council kata gi President appoint one of the senior officers, one of the 8 regional police commanders, TK to bedo acting DIG. Mane ka odhi wuok na dier Lagat wuok ng'ato donjo. To ok bed ni Lagat ka principal deputy ne miluongo ni Patrick Tito. Ni Tito di Tito en ng'ama koluongo to chikore achika. Ok onyal wacho ni koro mako kare. Ka wan to wayuak ting'e ni watieki Joyce. Ojwang
ena mach mochinyo monde kendo dhi mbele. Nyithind ji mathoe stesendo polis Kenya mangima kae kata jogo mimaka to tho e lwet obila ging'eny. Ni neno kata nyathi manomak gi jo KWS Nakuru, nyathi miluongo n'Odhiambo Jalupo cha. Donge min gi jaode neno mana ka joka dhi kode ni oni mawa dhigo. Iwinjo gima giwacho ni le nodhi ochame. Le nokawe ei matoka mar jo KWS modhi mochame. Omiyo gigi timore to ochopo sama wuon piny nyaka wuoga motegno nyose oro kony mare ne jaduong' cha. Kony gi kata waor ne jaduong' ni pesa di ok dhi duoko wuode. Ok dhi duoko chuor nyathi manyako matin cha. Ok dhi duoko wuon nyathi manye go opira gi Eric Omondi cha. Pesa ok nyal duoko ngima moselal. Omiyo manyaka chwere gimoro, remo monego chwer en ni Lagat obed ni wuok e court kata sani Lagat pod odak DCI headquarters ema wade nitie. Koro ogwe tao nang'o to pod odak e kambi mar obila pod irite. Okogweta o step aside. Stepping aside no onge Police Service Commission Act. Wakwayo wawacho ni mondo nere ni ok tug gi pach jo Kenya. Lagat mondo ng'adne ogole apis odhi okaw kes e doho. Adwa nwa kaw yoyo moro madundo ka waduogo wabobedo ka waduogo e tielo mogik e twak maro mar mbako romo kinyi makawuono. Ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod jatend DCI bende nitiere kaka gin bende owinjo bed ni nonogi e kinde makoro pod ing'iyo mano bura kaka polisi osebedo ka timo tijgi kaachiel kod jogo mosebedo ka wito ngimagi e tesende obila. Nyakwara Mugejong wakaw yoyo madundo waduogo kik idhi mabor. Bende ining'eyo gimomiyo Rajiv noriwo keny gi Parinit? Nodwaro moyo wa puodho. Oseloko gimoro amora to Parinit kia gimoro amora. Oloko nyinga ma puodho no bedo margi. Oriti waya. Inisemoyo wa gimoro amora. Onge gweth ma ananyalo miyi kata matin. Onge moro ma Parinit dhi yude dalano. Ok gibi dak maber. Rajiv kendo Parinit mana nikech wach pesa. Pesa go ema biro miyo en kamoro achiel gi Rajiv giwere bang'e. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Machiegni kendo Nyakwara Mugejong e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Erokamano inya kuom bedo kodwa nyaka gisani e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Medcholo ote magi abotemo mar mondo mi asomgi e tielo mogik ka wadhi ka watieko twak marwa kinyi makawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa Peter Goro nyaka sane ja Ogai mar obila mano Douglas Kanja kaachiel kod jatend DCI ginto ka otudore kod tich margi owuono winjo bed ni gitimo ang'o ahinya nyako tudore kod nono gigo mosebedo ka timore e tesende mag obila mopogore opogore jo mosebedo ka inego nikech mokwongo ne waneno ka Ogai mar obila Douglas Kanja ne manogolo statement ni Albert Ojwanga ne onegore owuon e tesende obila bang'e to ka Bero osewuok wacho ni oyo Bero ogolo gima chalo kamae matende ni noyudo hinyruok ne otho kaluwore kod hinyruok manoyudo e tesende obila. National Police Service nitie
internal affairs ma gin giwegi onego ka sama gimoro aina ni timore gin nonego bene gimbe gikonyo investigators timo tijgi without any interference. But from where I stand, Kanja en owuon otemo mislead jopiny nikech statement manosom nogol e office IG. Matine nende jatend police jomatindo gi timo mana en wawacho ne recho chako top gi e wich. Koro kotop gi e wich koro joma ne piny gi gin giluwo mana gima timore nikech ging'ene jotend gi mamalo onge gima timo e yore mag rito ratich oganda nikech wang'eyo kata nyaka ne Kanja bed IG weche mag violations of human right osebede Kenya kama ng'eny ma iwinjo ne ng'ato extrajudicial killings gi ng'eny to ng'ama nonego bedo in the forefront en IG en mana nego kaka nobiro kacha to nong'iyo reforms nong'iyo ne to ng'at manowuok cha nowuok nang'o to jopiny ne nigi kwayo mage manomiyo ka jensi nodhi e protest nochuno ne ng'ani mondo owuok kaluwore gi kaka noneg kijende gi gik mano waneno ne asat now Kanja pok otiyo tije mowinjore nikech pok wanene any serious reforms a national police service including weche mag corruption. In fact gima kansa manie police service ka en corruption nikech sani kata kiwuotho obed traffic police officers obed kata kidhi tera complaint police station ok inyal ndiko statement sani ma police ok okwayi asoya. Koro king'iyo gi kaka jopiny bere let nitie community policing onego bende giketo mondo mi build trust between the people and the national police service. Mano as at now Kanja pok otimo. King'iyo sani pod nitie sigu to sigu ne pod omedo mana nyare jopiny sani koro neno ni wasik gi mokwongo moingo kata mana jakuo en police nikech police ni mako make to tere court police ni negi to police ni maka kata ka ng'ato omae gire moro to dhi ndiko statement station mar obila to police ni pod kwaye pesa. Koro magi gik monego beno waketo wang'ene ere kaka Kanja as the head of national police service ere kaka no nyalo keto reforms mondo mi kaka jopiny relate gobila siguni wanyalo duoko piny nang'. Ere kaka jopiny kod obila nyalo participate weche mag reduction of crime nikech we are in a society to society ji opogore sama gigi timore to un police usabedo kaka enemy mag jopiny. Jopiny dwaro obila matiyo yo machalo nade Agoro? Jopiny dwaro obila matiyo korito ratiro mar oganda. Koro ratiro mar oganda gi gine bill of rights but in right to life in right to dig. In fact the cornerstone of bill of rights is dignity. Madeno bila samora moro momaki to you must be treated with dignity. Imaki yo maber titeri e do ma ok ni tibedo torture. In fact gimane wa nyirma golo confession to wacho net no ngise mondo torture in itself is a criminal offense. Police onego bene treat dhano kod utu ong'iyo ne ma en dhano what treat e yo marito dignity mare once ne mano is done modongi wanyalo wuoye. Ai hanno ka ote podi thoth kae moko kuom gabo bedo kasomo kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Mana penjo mabende na penjo kanyo Agoro wakili ka imbe na penji ugai mar obila Douglas Kanja ka achiel kod jatenda DCI Amena gin to winjo bende nono gi yo machalo nade kinde makoro bura makamae dhi mbele kalone DCI tok barua mane osendik ne chae manogolo obila mago kwach kisha odhi nyaka Homa Bay okao Albert okelo Nairobi kae. Douglas Kanja ene mane ntiero ng'ala manyime mano mar lero ne jo Kenya gigo manotimore kata bedo ni bang'e odogo wacho ni oyo nokotimore kama bero wuok kamae kara notimore kamae. Okay, nitie nyalruok ni Kanja was misled because Kanja is not a witness of fact. Onge kama otudore one on one gi wach mar Albert Ojwang mopogore kod DCI because DCI wawinjo ni ne yudo information from DIG ni mae gimo setimre and en emeno chiwo teko mondo mi jogi odhi omaka kijana makisini nyaka Ojwang.
So kanja nyalore ni some more information manomiye in the attempt to cover up no wachne wach mar no go wiye e cell. Mama nen gima police ohero wacho kabisa ka ng'ato tho e cell all the way from the time Titus Adungos tho e cell. Police have always been telling us this theory. Nitie kata moro ma very funny manotimre to in Karatina. Mang'ama nomak ka onge mask to ketie cell to bang'e to police ogonye mondo dhi. Giko ne oduogo yude koliere yath kendo within police station. Koro iwano to ng'ani dang dere nang'o to en ng'ama nomaki mosayo obila oweyo. Owe within 2 hours to kendo bang'e to chako dere kendo na within police station ni. So wach mar ng'ani okawo ngimana ni en gima police ohero wacho every now and again. Kata case ma nyisi mabondo mar Vincent Mark Okindano iyudo ni kia ni ng'ato okawo ngimane or ng'ato timre nade. But for purposes mar DCI taparo no onego dadhoge mondo nyiswa the manner of complaint mane oketne kata ka barua no ndikne to wachno ne barua mane ang'o mane barua no or itemize ni magi ma e complain wa kaka DGI DIG and then en meno nego nyiswa ni ketho mane gi nono mane gi mako ne Ojwang momiyo kele nyaka ku no ketho machal nadi manok nyal bedo prosecuted gi Homa Bay kucho mane nyako bika koso did Ojwang commit this offense in Nairobi ka koso no commit ken kure. Why did they have to travel with him all that long nyaka ka mondo gi kele Central? So I think magi gin gik ma is ginene DCI emanyalo leronwa and kose leronwa to nyalo nyiso ODPP kanitie ketho magi nyalo donjnigo mondo mi giduok penjo e do. But all in all ananeno ni okanyal wacho nikech ni koro jogi manage tension mantie ni kia ng'ane step aside ni koro mondo mi bedie kia ng'ango motimore mondo no ng'ata mo bedo involved e wach mar tho mar Albert nyaka kaw ne okang. Gima dwa puoyo ahinya en wach manye jatend migao nyoro ochako. It might have come a little bit too late, but at least gikora adwa yiera gi wach ma Erika wacho ni obila te okricho. At least en gima ni kata en gima na Joyce nitie obila ma idha wat ni or mosiep ni ming'eyo. Nitie obila maricho, nitie obila mabeyo. In one way or the other gin owetewa, gin nyimegewa, gin mana joma aiwa ka onge ng'ama inyuolo ka en obila. Obila gi airwa kaka gidhi bedo obila. But koro aneno ni onego bedi nitie mana lokruoge moko mitimo mondo mi omed nyayo gi nikech awacho ni inyalo wachalo go makawo divai manyien to aole ndede machon koro ndede ne manyaka loki mondo police paro mare ochak pare yo manyien and an gi confidence ni jatend migao Kipchumba Murkomen kaachiel gi jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo nyalo biro konyowa e kelo lokruoge koriwo nyaka mago manye giwacho nyoro machalo kaka digital obi to machalo kaka keto ginene CCTV e police stations te mondo wanyalo review anytime ni ng'ane omak sadi tang'o motimre kech nitie kata ketho moko matimre station ma moko ng'ato bedo detained beyond the time ma onego mach katibo yiene nitie joma moko especially foreigners manie police stations man Nairobi ka mobet osebedo detained for over 2 months moko kata mana for 30 days ka gina gine police station okotergi do to gina ka so ka CCTV camera nitie biro nyiso wa mondo wa account for every person madonje police station mondo wachna mawacho pile ni an arrested person is not the property of the police mondo police otikode kaka dwaro arrest only those people that you have an intention mar charging kionge intention mar charge ng'ato weri ng'ato dhi nyime gi tijene kata gi yorene kaka ngima mare obet kendo kaka katibo yiene. Yes. Anno ka tulo mar wachigni rumo kata kamano Eriko Keyo in korka kore Douglas Kanja kod DCI ginto jatend DCI ginto winjo bene gibedo kod tudruok mane ahinya nyako tudore kod bura makamae to ng'amo winjo bene ginto nonoge e kinde ma wiche maga nono bilang'e ni sani koro ji okete maino mar gi ahinya. Usiep nagoro temo wacho ni gimoro kae ni nitiere unit more police miluongo ni IAU iluongo ni Internal Affairs Unit ochalo IPOA mane police to pok osebet kotiyoga emomiyo ne katibo kelo IPOA onge tich en onge tich completely. In fact jatende at one time ne en Mohamed Amin makawuono jatendo kwach kichni en ga kumitere police makoro ineno no sa choko ahinya ndara kata office koro itero no dhi obed kuno onge tich as far as I know. To an kipenja wadong' giga achiel to wadhi e yiero general election ma Kenya. Reform strategy manye CS Murkomen gi PS Jolando nyoro is commendable. Enano biro moleo
but it's commendable if they walk the talk. Nitie kama ginyalo reso. But unique circumstances require unique remedial course of action. Kipenja wawache gi dholuo ni gima otimore mopogore. Tho Juang ni kano korit maber to romo chinya mach moliel piny. Omiyo an ogai mar police gi ogai mar okwach kich. Kane an jatend piny gi gima otimore ni nikech Homa Bay koro dhi iko nyithindo ariyo, nitie manye bendo otho Kipasi, moro be otho Katito, noyude koma okwalo nyithi diek ariyo, to rwake sel Katito, kiny to ni embo otho. Gima onego timan ka ipenja en ni tho mar ng'ato achiel oromo gol ng'ato. Tunisia hoka moro achiel emane obilo nego. Tunisia hoka adi achiel. To jopiny nowuok modhi ogolo president e loch mowil ma sirkand Tunisia nokethi nikech tho mar hoka achiel. Omiyo president kae neno na dier wadong' giga achiel wadhi e yiero, dipo koromo sa mar wilo jogi te mondo rembo Juang makech ni okelnwa akela jo ogai mag police, IG, jatend okwach kich manyien te, nikech magi be jo moseti manye osechopo higni 60 omedna higa achiel kaka min nyosetieko hike 60 ene mar mimedo mar iluongo ni discretion. Omiyo aneno ni esani kipenja mondo wadhi e yiero gi kwe gi yie gi police. Wan gi regional police commanders gi regional DCI officers chiegni 8. The police service commissioner donjo e office kaka IBC nyodonjo gi land positions gi wabed gi ji manyien. Adwa nasomo ote ka watieko twak mar okinyi makawuono. Ote makamago kasesomo tabo bedo kaka opach mogik otudore kod twak mar okinyi makawuono. Keno duoro ng'isa ka ino yawre Joyce ng'isa ni mosna wuod Kabondo ma osiepa Peter Agoro. Fredrick Osuru bende wacho no yawre Joyce mosna jotelo e studio penjo na kaluore gi nek. Wacho kae ni kaluore gi nek Albert Estesendo Bila bende dikel pogruok e kind oganda. Kind oganda luo gi jatend piny kaluore ni en commander in chief to onge okanga ma osekawo mar golo IG Kanja ogai mar DCI Amin odhi mbele kuom wuondo jopiny gi DIG Lagat nikech en emane ooro mondo omak Albert okel Nairobi. Mano Fred Osuru onoyo makare. Paul Indire bende wacho no yawre Ramogi TV wacho ni reforms maka police nyalo yudore ka waweyo manyo tij obila kata tij police gi asoya. Nowadays we don't recruit police through merit but via money. The highest bidder is recruited ka police to those who merit are left out. Also, when we do that, do we expect service or hooliganism? Aya mano Polindire frokontiere awendo. Maka kumujuni benengisa kaino yawre Joyce an Kirindo Kasgunga Mbita timbe mag police omiyo jopiny osewito geno gi kuom obila mapachoka. Sani ang'o miyo tinde weche mag mabuse dere ng'enye sel kabisa. Ang'o matimore nyiso ni nitie obila mosebedo ni gin joma timbegi ok ber. Report mane IG Kanja ne okono jopiny ni Ojwang ne ogoyo wiye e kor ot kweni Ojwang ne janeko. Report moko nitie makata ka ng'ato kono jopiny to chalo mana pimo wiji. Kanja no be onego odhi dala. Aipoa bende onego onge gima gitimo gichamo pesa jopiny nono nyaka ne obila chaknegi jopiny obila di mose kaunegi okanga. Lang'at onego ogwetao ok ni obedo thenge onego omake ma ok ni obedo oko to pod ene office. Mago mana moko kuom ote manyakwa Ramogi Ajwang chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ka watieko twak mar okinyi makawuono adwa nachako kodi Peter Ogoro. Jopinya ang'o mowinjo bende timo mar mondo mi jopinya obed kod geno kuom obila nikech adiera ka wang'iyo kaka piny Kenya osedhi joma wito ngimagi ka gintiere tesendo obila kama kinde mathoth iparo ni kosemaki koteri tesendo obila kacha to intie safe nikech kata ka chiwo ranyisi ka nitiere kata jakuo masiche moko
noyud ka kwelo to jopiny ne rik goye, obila ema biro garese tere tesend obila, matiende ni wacho ni tesend obila kacha emonyalo bede mangima. Kata kamano tesend obila go ema koro osebedo kama ji yude tho margi. Jopiny inyalo tim ang'o mar mondo mi jopiny omed bedo kod geno, kata geno mar jopiny kuom obila omedre ni adiera ka koso kotera ero obila kacha tibo rit ratiro mara e yo makare. Kachiel kod wachni mogik Agoro. Kamano kuom penjo no. Mokwongo sani nitie pogruok maduong'. It's a very big gap between the people and police officers kaluwore gi gik matimore gidi. To jawinjo moro owacho wach mar reforms kata kaka police bedo during recruitment. Sani moro dhi timore. Ibiro yudo ni police ok kaw ng'ato on merit. Ji ikaw kaluwore ni ng'ato ni 300,000, ng'ato ni 400,000. Matine jomitero kacha ok tergi mondo migiti kata ne nekech ne gin gi qualification madhi kacha, ng'ato neno ne ati pesa ne emotere kacha. Koro there should be deliberate effort mar kelo reforms makata kaka police ikaw. The people should feel part and parcel mar this recruitment process. Mangama no feel nitie ng'at manigi ajo eno nyuole en ogombo mana bedo police. Tiyudo ka ng'ata ena ni chance mar bedo police tame nikech corruption motimo newa e National Police Service. Koro gik moko ayenagi emonego bene wang'iyo kaka reforms. Maraga task force nokelo recommendations mabeyo kabisa kako nego bene wa fight corruption. To gi kako nego bene police gi gimbe gin dhano. Nitie wach ma kata nyoro kane murkon men wach reforms gi no kuwe wach mar welfare mar these police officers. Nikech nitie moko kaka ichulogi e yo marachai. Ma koro miyo kata ka ng'ato ne en ng'ama ber to okethore aketha nikech pesa michule ok nyal gine ni mahitaji mare, ok nyal konye mondo oyud mahitaji mage. Wang'eni to police officers wagi kaka Maraga task force report ne wacho ni onego chulgi maber nikech gibe gin dhano. Kaka no wacho police gi te ok rach, wan gi police maber. To wang'i kaka wa root out these rotten elements in the National Police Service. Gin ka ere kaka igologi oko kudni motopgi mondo mi kik gi keth joma moko. To kendo gimachielo mana chaka wacho ni mano koro en jowa mwayiero through parliament. This amendment of National Police Service Act 2014 makoro no yie kaka the people like IG, deputy IG bedo appointed. Jogi wadwaro ne atigini obed kaka ne chiko kete. Jogi yier gi National Police Service Commission through a competent process mangama is qualified timo to katieko to wachi jawinjo moro ka openyene to gima dhi mbele ni ben kod riwruok mora mora to gi siasa mar 2027. Anyalo wacho ne ati fight against injustice en mar jite obed jakikuyu obed jaluo obed kata ng'ata ma sirkal mora mora ma ok nyal rito ganda. Mano ok sirkal, mano sirkal madhi mbele, madhi dala. Maka gini ok otimore ka pod ji pod biro negi to ng'ato wacho ne ma ok lwenjwa. Ma lwenjwa kinego ng'ato mano lwenjo ganda. Ok en lwenj kabila moro. Ero kama na inya Peter Goro. Eri kokeyo wach mogik ka watieko thuolo marwe marumo. Wach na mogik adok mana gima nyisi cha ni onge ng'ama onego bed ni nyo otudore gi wacho jwang' ni mowe. An kaka jalno molony mong'eyo weche polis anyalo nyisi ni joma nowuok go jwang' dala gi lida gin ok awinj ka ng'ato wuoyo e wigi, to gin be ok nyal bet ni kaka ne giwuok lida cha ne gikelo jwang' central. Wan wang'ega kaka polis tiyo komaki gi jo DCI headquarters kata omaki mana Kindu kata Nyakach titeri ga headquarter kumegi aecha kuche midae dhogi to idwaro ni police standing orders wacho ni koseda dhogi kacha titeri e police station machiegni gi kacha. Mano onego bed ni ne en Muthaiga no ken central. Korana dwaro ni monde nonro ni oyarre malach to ng'amane ng'ato kaka Kanja mane owacho ni ng'ani nyogo wiye to gimoro mowacho na mae kaka nyobet nyaka bed tol ni nyaka mak jotelo mamalo ka mondo japiny obed gi yie e arita mare kawuok kuom piny owacho nikech obila gi piny owacho gi te ichulo gosuru ma japiny chulo. Ero kama na inyeri kokeyo. Salimo Denyo wach ni mogik ka watieko. Wach na mogik en achiel wachiw teko makende ni IPOA mondo mi IPOA one kaka nonre gi weche mag rocho ratiro ma yudre lwet obila kendo nikech it is through that
ema obila machielo ma coach nyalo bedo gi buok. Waseneno cases mamoko mwanyalo puoyo machalo kaka mag Leliman mayande wakili wadwa Willy Kimani gino wito ngimagi and gi mamoko ma wacho kaka manotimre mar Waraka OCS no manyalo miyo police mamoko bed gi buok ni ka itimo gimok ni kare taipo nitie nyalo kawo ni okang. Mar ariyo en wach mar ng'iyane in terms of welfare mar obila, wach mar mental health kuom obila gogo nikech gik magikalorego kod gik magidonjrego kaka dhano inyalo ne kaka inyalo migi support mondo gibed gi paro maliw maging'e ni ng'amo makni en dhano man gi ratiro mage duto onego yud kaka process mondo dhi e court ka nitie neno moromo to mondo mi okaw ni okang' mar chik. Then mogik ka winjo ka jawinjo moro wacho wach madwa yierago ni perhaps it is time mondo wa consider the possibility mar devolving as a police service. Police service en gimwa madalaka onge ng'ama ogore go oko mar tong' mar Kenya. En gimwa tiyo go e dalaka mondo wa maintain law and order, wa enforce chikewa. So en gima ng'ato ka county nyalo neno kaka recruit police gi giwegi to tiyo go kaka inene pinje machalo kaka US ma every state is responsible for police mage madala kanyo magiluongo ni homeland. So perhaps it is time mondo wachak dhi that direction mangato koro bro ng'eni katimo ketho within alwora makama mabendo maka na wuon kendo inyalo kaw na okang'. En paro maparo na wanyalo chako go embaka. Erokamano inya wakili Salim Odenye Riko Keyo jalo nyeweche magarita kachiel kodin Peter Goro jakedo ne ratiro mar oganda kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono ubi wabed kod twak maket kod Manyakora Mugiajwang imbe ndago ni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochope giko mar twak mar wechenno mar mbako romo. Wageno ni obila bende bro bedo e ng'ala manyime mano mar rito ratiro mar jopiny ka omakgi mar mondo mi kik wane ka japiny moro amora wito ngimane kendo e tesend obila. Elo jowetena mano ni chenro ni obiro ni yo makare mano moriwo Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao wageniro kamano ahinya. Nyakora Mugiajwang ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo waromo odiochieng' makiny oriti masani nyinga Joyce Oduor.